duond onagi. Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka duond onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakora magajwang' kamora mara mitira kathul makende mokwongo to goero kamano maduong' ahinya ne obungo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiwa thuolo kendo kinde mondo machokwa romo odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo tarik 28 dwe mar ang'wen 2026 ka wakelo ni kacha chenro mopogore opogore chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich to mana duond onagi Chuny Onagi TV wakelo kacha jotelo mopogore opogore kendo kwadwa dhog-gi ka wago mbaka ka ginyisowa mantiere chutho to ni to oganda luo ochomo kure kaka kawuono odiochieng' ma kawuono wan kande kachiel kod tend tuk ka wan gi jakom iluongo ni Michael Otieno Mboya mwadhi godo twak kacha chutho to ewi association ma tuk ma bende chien kacha osekelo kacha achiel ariyo adek ywak osebedie mag members mag tuk achiel ariyo mano momiyo wakele kendo mano wagoye mbaka kodhi nyiso ni to ang'o manobet nyakora magajwang' en omenda milaro koso telo emilaro ka nyakora magajwang' wadhi ng'e kacha ni to chalo nade mekete mana Chuny Onagi TV ka wan bende kachiel kod members ma bende wan godo kandi wan kopogore kachiel kod jatelo wan gi Elvis Kasoli ma en kacha jagoro mongirore wan gi Boniface Otieno Odongo ma bende en kacha jalup ma jakom wan gi Jared Okoth Ojenge ma en kacha jakeno wan gi Morris Ojango ma en kacha jatelo mochung' ne rita kwe kachiel kod Stephen Odhiambo Muga mochung' ne weche mag welfare. Luwe Chuny Onagi TV Facebook page, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, yorno ote magi kacha wachako chenro ni yono machalo koda kamandie. Migosi Mboya kathul makende mamosi ni to ichiew nade? Achiew maber bwana Steve. Wagoro kamano maduong' ahinya kuom yudo thuolo mari mondo michop Chuny Onagi TV kendo watwak gi japiny
kodhi nyisogi ni to ang'o manitiere. Mokwongo kaw thuolo makende mami ma kamera mari nyisna japiny ni to ichiew nade to kama iaeno to chal nade. Sawa, mana ka jopiny ong'eyo, an iluonga ni Michael Otieno Mboya, an e chairman mar Kisumu County Tuk-Tuk Association. Nying mong'ere kabisa en Nyakwaro Kiri. Adamoso jokanyanam gi jo tuk-tuk te kama giwinjowa ni msawa uru. Mana kaka osewache, e tuk-tuk sector, aneno ka wan kama ber, ok wan kama rach. Wan sawa kabisa bwana Steve. Erokamano nikech ma chuno nagi TV twago mbaka kaachiel kod yawuoto nagi. Samoro jahera mar chuno nagi TV digomb ng'eyo ni to Mboya en wuod kanye? Mboya ni en wuod Migori County, kamoro Nawendo. Kichopo Awendo kanyo, ilor mwisho wa Miwa kata Lwala Stage, kama Weighbridge nitiere nendo. Kichung' kanyo tipenj ni idhi Kakremba. Kakremba idhi Kokiri. Kiri no mane kwarwa, ibiro keli nyaka dala kabisa. Kata mong'ere ahinya en owadgi Anyuomi. Anyuomi no nigi dukni mang'eny gi buchni mang'eny Awendo kanyo endo. Kipenjo tichopo nyaka dala. Ma en wuod luo gi tiende. An wuod luo gi tiende. Kochakoga chenro marwa ne wachakoga gi ngero. To ngero ni bende miyo jahera machuno nagi TV neno ni to bende Mboya en wuod Migori gi tiende dier. Joluo go ngero ni otenga chamo gi uwi. Isewinjo ngero no? Asewinje. Otenga chamo gi uwi. Nyaka igone siau. Lernwa tiende. Otenga ng'eni en gima biro mako gimoselosi. Kobiro, to obiro mako nyagwendi. To nyaka ang' ji gone koko. Siau, mondo mi obol gie japiny owere godo. Kowinjo koko no, to obiro dhi godo. To kowinjo koko ni luoro goye, to bolo piny. To samoro nyalo bole kosetho, kata nyalo bole kongima. Koro depend kaka no yude, gi kama no mako sama odhi kode no. Erokamano. Mopogore gi telo ma tuk-tuk, Mboya timo ang'o Kisumu? Mopogore gi telo ma tuk-tuk, an aja ohala. Atimo biashara nyaka mag dukni. Atimo business mar tuk-tuk kaka transport. Koro an aja business e Kisumu kaendi. Ere kaka ochopo mibedo jatend tuk-tuk all the way from Migori to Kisumu, in e jatelo? Ipenja maber kabisa. Kadonjo Kisumu ka mokwongo wuon, nan jakinyozi. Naliedo, kanye kama naloso osiep mang'eny kabisa. Koro sama naliedo ni endi, to nachoko matin. To nan go osiepa moro iluongo ni Robert, ne en wuod Masai. Robert ne tiyo Faulu Bank. Koro sama nwago mbaka to Robert ne nyisa ni, noluonga ni Japolo ndalono, nalem luongo mogik, koro nan go gudu mar luongo mogik. To nyisa ni Japolo, kinyozi ni nitie ndalo mabiro chopo. Ok onyal puonjo ne nyithindo, ok onyal chopo ni mahitaji mari. Koro apenjo Robert, atim nang'o? Nini gimi nyalo timo, anno kichoko pesa moro ka mar nyoluoro mimiyo ji ndalo ariyo. Sasa mabiro ayudo ka ji biro ga kawo pesa iri godhiambo. Koro pesa ni kapok imiye ng'ato ma nyoluoro ni, to kawe yaw account kodwa, asti kane. Koro sama ng'acho biro omo, tiringi withdraw ne, titime nade? Timiye. Tapenji ni mano dhi konya nade? Onyisa ni ma nyalo biro konyi mondo mi wamiyi loan kaka jo Faulu Bank. Koro mana eka nachako. All of a sudden na apply tuk-tuk nendo, gi bwana nendo, tuk-tuk notieko dweche 8 kapok ayude. But no ka lose hope. Kech nasakawo pesa na kacha maketo, naketo na deposit 40,000 manodwa ni mondo aketi. Koro narito dweche 8, kech na compare 40,000 to gi tuk-tuk. Anano ni tuk-tuk duong', wabed patient. Nabedo patient, nachope tuk-tuk. Koro day one amiye ng'ato, niluongo na Atheo. Atheo ni bahati mbaya koth nochwe, kare pok nong'e riembo maber. Koro oluwo milimani, odhi ogweja ndiga. Kanyo kuma kes nochakore koda. Koro nochuna bol masind liedo piny, mondo abi apuonjra tuk-tuk ni endi kenda. Siepa moni luongo ni Justus Jagor Kogalo, mane ng'ama nosoya tuk-tuk sector, nopuonja milimani. Makata flying squad nomako wani kare milimani gachok ringe aoyaye. Ni wan jokuoge. But gikoni no explain myself, ni wan youths wamenyo. Koro kadonje tuk-tuk tariembo. Koro ariembo tuk-tuk, to aneno ka gini dhi. Tatemo penjo joma nwang'en, to tuk-tuk ni endi bende en gi leadership, nikech nan jakom mar jokinyozi by that time. Nang'eyo gima leadership no bende timo ne japiny samotelo ne. Koro ka penjo jogi, to jakom nitie lakini jakom olalo onge. Koro noka concentrate mana to macha, nyisa gima wadatimo, we wachak bura moniluongo ni Nyamasare Molem. Ne wagero shed nende U-turn ma Molem kidhi U-turn kanyo,
Kanye kama na kungo bede jakom mar base no niluongo Nyamasara Molem Tuktuk. Koro from kanyo na biro to ne wan gi leaders mopogore opogore. Kidhi Nyalenda yudo jiko jojo biero gene kuonde ka kuonde ne gin gi leaders mag bases. To ne wayudo ni kata kane gin leaders mag bases to nok gi serve interest ma japiny. Interest ma jariemb tuktuk ne chakore gi challenge number 1 ne en county government, number 2 ne en police, number 3 ne gin owners. Koro kano chopo to yudo ka base na mar Rabuor kata Nyamasara Molem kano mak member mane riembo tuktuk to nadhi a face police head on. Ta gi police makata Nyaroro na chodo ma breakdown tuktuk mok tere station. Koro kanyo ji noneno interest moro kuom ni this guy nyalo konyowa. Jakanjo kano biro makowa to na face kapok wadhawo to awuoyo kodgi mos to giwinja mochuno nyaka gole koko be ni gole koko to wawinjore. Koro kanyo ma ji no identify ya kind oganda gi te ni Nyakwaro Kirini ema koro ber katelonwa e Kisumu County. Ji no luongore, ji no bet ne wan ji adek. The late Hussein mane en secretary to gi Jojo Biero. Koro kano waluongore ka chok kanyo wamadho chai matin. To nobolo mbolo. Koro Jojo Biero nowacho ni en nyinge osekethore e sekta mar tuktuk. Ok onya bedo jakom. Hussein ne nyinge osekethore e sekta mar tuktuk cha yura yudogi. Koro ne gida tiyo koda ka ng'ama wendo. Koro ji larore ka in mokwongo kaka ng'ama wendo in koro kaonwa chairman. Asto Hussein in maknwa pesa. To Hussein odagi ni wach mar pesa kik uketa nyinga rach. An wa maknu secretary. Jojo Biero karan koro adong treasurer. Koro ni sawa ka gino osetim kama gima wadatimo koro waluongo members kata waluongo official mondo otim confirmation mondo go kura. Kanye ma ji nogo kura mana okadhago ka jakom gi bases gendo te mano wayiera mana bede leadership na endo. Kano ochopo mbele kanye endo bahati mbaya ni loso tag mag association. Nomiyo Hussein pesa mondo los ne ji tag. Hussein nodhi molal gi pesa gi ka secretary. Hussein noringo dhi Migori korwa odhi yudo tich e petrol station. No olal gi pesa di. Kwan ok dang' apar gi sani but tags ne ng'eny. Ma dang' anyalo approximate ni ne en gimoro over 45,000. Mondo wa identify members. Kech nanyisi mondo wabed joma beyo nyaka wa identify members. Koro pesa ni kano Hussein osedhi molal godo. To wadugo wadong'. Tanyiso jopiny Hussein oselal simbe ok yudre. Tawinjo notiye petrol moro yo Migori. Ang'o ma dang' watim? Mano ok dang' mi aora ni chung' kik dhi. Miwauru secretary machielo. Ema jopiny no vote ni gini ne timo regional balancing. Kaka nawuok Nairobi ka jakom, koro secretary ne dugo Busia Road. Koro kanye mano kawo Evans Orinde men secretary mar nyaka gi kawuono mobedo secretary. Kano wadugo Nyalenda, koro idwaro accountability mar pesa association. Koro luong ji e bura, ichiwo report tok kelo certificate, bla bla, kechi group wa group nogolo 1,500 mano wadogo certificate ne. Koro nyiso Biero mondo gola ne explanation ne ka pesa notiyo. Obiero Jojo Biero mane wuok Nyalenda, nogolo explanation ma kochopo kamoro, to koro bage. Ka jopiny openje ni to itimo nang'o ma pesa ni ok ram kaka gigi notiyo. To tuo ni Fuliza nokawo. Fuliza ni jo-Nyalenda nodagi. Gigolo Biero e kom ma ji nobet piny e Lutheran mogo kura ni Obiero idhi ketho gini kendo. Koro Fuliza odhi gi pesa mok wanya yudo balance manodong' ni Fuliza okawo. Karo Obiero imbe sud kando. Jo-Nyalenda miwa ng'ato. Jo-Nyalenda miwa bwana moni Alan Onyango owuok Kibuye. Koro mana eka gini nobiro ma jopiny noneno interest kuoma mondo mi wakony mondo wati. Kobiro kuom honors, tuktuk gi ng'eny kineno gi sani. To kama koro wabede matek kabisa iyudo ka ng'ato ji ne ng'iewo tuktuk kech ng'ama dwaro man gi chandruok. Obiro convince by always Steve ni in dhi ng'iewo tuktuk ngi pesa. Adhi chuli siling 1,300, adhi chuli 1,500, adhi chuli 2,200. To in owuon kaka ng'ama nigi pesa ok ing'e ni ng'ani wuoyi chandruok omiyo owuoyo kodi. Kiyudo ka ji nong'iewo tuktuk gi interest mamalo ni gija nigi pesa. Tiyudo ka ng'at matiyo ni odhi end up ni otiyo to in wuon ng'ama nigi pesa mong'iewo tuktuk. Kech I believe ni ng'ama nigi pesa e ng'ama ng'iewo tuktuk, ng'ama onge ok nyal ng'iewo. Iyudo ni en koro ohinyore ka jatich. To in iwinjo maber. Imedo pesa nicha wi pesa nicha. Koro nochuna mondo aluong honors meeting. Tanyise ni jokama ngima tek. Nyithindwa gitiyo ok ginyal ng'iewo, ok ginyal chulo school fee. Jogo ok nyal chulo rent. Jogo ok nyal chiemo maber nikech ngima wantie nyaka balance diet.
Ang'o makelo ma? Ma biro nikech target mokelo ne jogi mamalo. Nwayware gi honors, manyiso ni ka tek yot, to association tije maduong' ni nyaka represent my people and nyaka advocate for them. Target ni wagole from 200,000 waduoke 1,000. Joma chulo target 500,000 mago be duogo nyaka 1,000. Koro mondo mi japiny ni kata ng'ama tiyo ni oti maber en be owinje ngima mayot. Kanyo ne jogo ne jakom idhi koda maber. Koro kanye kama ne jogo ne ni nyakwaro kiro romo gi telo ni. Nyaka gi sani pok aneno kuma gigombo ni mondo mi gigola mochop kama koro wantiere gi sani ni endi. Ng'ama neno ni nyakwaro kiri rach en ng'at man ofis madwaro self interest mamare. Owuon mok dwa tiyo matek. En ng'ano ma pod riembo tuk ng'ato. Pok obedo gi kwan ni en kaka jatelo kata ng'ama gombo bedo jatelo no. Onego be no wuoyo kata yari en gi business mar tuk no matimo. Ok onego pod riembo ne ng'ato. Kamano bwana Steve. Erokamano, ilero maber kabisa. Kopogore kaachiel kod miwachogo, ere kaka bende ise empower tuk association mari ni kata gima bende ng'ato nyalo wacho ni achiel ariyo adek mae gima bende aseneno mopogore gi ma iwachogi. Kibiro kanyo, asa empower ja tuk. Mondo mi ja tuk bed nigi sama wachope sani ni endi. Mokwongo notimnwa rambe, nwachako ga rambe ka wachako this association. To nakwero japiny kata joma wan godo ofis. Ni transport sector moso matindo tindo gi endi. Isus mamiyo gi kethra gin ga pesa. Nadagi macho ni jokama. Association ni kik wayaw ni account. Wawere kode kabisa. To make sure ni watero chik motegno e base level. Mondo members otim savings e base level. Koro makata ka ang' wach moro wuok no cham. To yudre ni en e base level. Koro an kaka nyakwaro kiri kaka office mar association. Wanyalo dhi piny. Wachalo kaka koro maybe OCPD dhi order piny ni bwana. Ang'o miyo member ni ywak ni personal group ni endi. Members no officials mono nodagi nyaka yaw account. Account no kawa niya mondo minwa yawe. Tok yawe nakelo some politician on board kaka Rosa Buyu. Nobiro mogone warambe gi Joshua Oron. Nogo arambe association ni. Association arambe nogolo almost 100,000. En gima tin. No watiyo gi expenses modong' mapani gimoro 60,000 kata 67 nodong' notere account. Tok tero gini endi account, koro wachako yware ka. Members ong'e ni pesa cha nitie. Officials mo wan godo dwa ni pesa ni odhi ogol mondo mi wakonyre kaka officials. Koro gino dhi manotamore. Nadagi ma watamore gini endi kabisa. Macho ni gino ok nyalre. Awacho ni ka koro 60,000 ema joge dwa laro. To karo nega many gima duong'. Makata koro wabiro miyo gi matin, to members bende oyud ber mar gimoro. Koro nochuno wachako wuoth. Ta nyiso gi ni jokama, association no oyudo rame mathin. Be unyalo yie mondo wamanye empowerment mar government. Moso gi seche aila gi endi. Steve jogi no kweda ka fut 70. Ni onge rame minyalo tim gi national government e tuk sector whatsoever. Ta nyiso gi ni asewuotho. Of late nan Kilifi, adhi Kwale, adhi Vihiga, aneno ka gitimore ne boda. Why not tuk? Koro wagol interest mar national wakel dala na kama mokwongo kaka vice chairman mar Kenya Tuk Association Kenya mzima, wachak gi dala na kama onde. Ne wawuotho mabiro office mana kwano go teno dagi. Ni gino ok nyalre, kech ne en gima dwaro pesa. Koro kanye mawinjo ka koro kelo somebody like Elvis, iwinjo Jared Ojenge, iwinjo Maurice Ojango. Jogi no wacho ni Jakom, the idea main go ni ber. Biane mondo waumi, mondo wadhir this thing odhi mbele. Jogi no umano wachako wuoth. Wagolore pesa. Elvis nogolo logbook mare mar tuk. Wadho wakawo loan, iluongo ni progressive. 100,000. Jared Okoth Ojengo dhi e group gi, gitimo savings gi joka Stima Sacco. Bendo ogolo 100,000. An bende agolo 150,000 mamara nikech Jakom. Jakom nyaka bed ng'ama nigi gire moro. Maurice Ojango bodhi olo pesa moro 100,000. Koro yudo kar kaendi wan almost gi 450. Koro 450 ni wajitolea ni wada manyo empowerment. Moda kelo ne jogewa. Koro jogi nogolo pesa mano wawuotho. Sama nwuotho ni endi wadhi Nairobi, wadhi koni gi koni, ne pek nitie. Wachich kwa donge 200,000. Wasewuotho Nairobi, wasechiemo, wasenindo. Jo Nairobi moko bosa konwa pesa ni tudo gi jotelo bendo tamore. Tanyiso jogi ni bwana, wadok chien, kik walose hope. Jared Ojenge koro gok ng'wech dok dalagi ni joma nomiye loan dhi peye because wane mwakete das trouble.
Tanyiso ni kik walose hope, wadhiuru mbele. To mwadok chien ni jakom Kisumu, nodok ir ng'a? Tanyiso ni wadok ir ng'a to wadhi wuoyo. Kane waduogo Kisumu, no approach Boy Akoth. Kendo adwa gone Boy Akoth erokamano kamoro ma entiere. Kane wadhi ire, nowinjowa. Kech nwang'iyo connection mar Boy Akoth gi PS Raymond Omolo. To jogi nyisa to koro Boy Akoth ang' ne konyo, nyisa ni bwana Boy ni dhi konyowa. Connection mar Boy gi PS Raymond Omolo, mae kama wayude konyruok gi tuk ni endi, to bende dhi miyo wayudo kaka waduoko loan mane waolo kande. Nagocho ne Boy nowinja, noluonga Java Hotel. Adhi gi this team, wabedo piny, wa explain ne gimo wadhiye gi gimo wadwaro. Nonyiso ni bwana gino yot. Boy Akoth okawo simu gocho ne Ojienda. Ojienda oro jomoko Nairobi iri kanyo. An bende gi chien kan gi backup, motimi nade? Mwadhi konyorego kodi. Los ne jo tuk empowerment. Ne wadhi ir Ojienda Nairobi, nomiyowa ite, nowinjowa. Ojienda chako duogo ir Boy Akoth. Koro ka this coordination en between Boy Akoth gi Ojienda. Harambee nobiro kwasawinjo ni koro gino chopo kamochope, ma Boy osa confirm nwa ni rei nitiere gini. Ojienda bosa confirm ni owuoyo gi Deputy President Kindiki, ogo simu kwa ntiere. Owuoyo gi Kindiki oyie ni dhi bet. Koro gigore simbe jo siasa ma Nyanza gi ma maybe yudore Kisumu. Ng'eny gi noyie ni dhi attend. Koro iseche giendi, Harambee ni odhi. Tanyiso jowagi ni bwana, gino ok dang' bed giri ji ang'wen. Wadoguru chien watimuru participation. Nikech wasa confirm ni koro wan gi chief guest, main state, ne en Kithure Kindiki. Wadho nyisi ja tuk ni gini koro ikore. Mondo gi join. Sama gi join ni, to wadhiro Paranya, kapod akadho kanyo mathin, wadhiro Paranya mondo bednwa chief guest, to Paranya nodagi. Ne ok onyal goyo Harambee Association. En ogo Harambee SACCOS. The same gi Boy Akoth bonyiso ni bwana, nyaka ubed ni un gi SACCO, nikech SACCO moyiene timo loaning and savings. The same go Ojienda. Koro gino chunwa nyaka sama joga we chien, tana Nairobi. Aloso certificate mar Kisumu County tuk SACCOS, enanga wena arwako ni endi. Koro aloso this certificate, jogi dhiro gik modong'. Ka duogo Kisumu, to wachako wuothe bases. Wanyiso jodala ni wakelo empowerment. And this empowerment, wadwaro jo tuk te. Nitie bases manowinjowa, nitie manoko winjowa, nitie joma nokwedo ni gino ok nyalre. Nyaka jowagi nyisa ni bwana, ka jogo dagi to wawere gi jogi. To Boy insist ni gini gir jo tuk te. Gini en ja tuk te nyaka tim nade, nyaka bed involved. Wanyiso ni sawa, kare register ne siling 500 kende. Sama nwadwa registration, nwadwa ni wa recover pesa mar expenses mono watiyo godo kande. Mondo mwayudegi. Jogi nodagi gini. Only members 30 manobiro mo register. Maki goyo pesa ne 15,000. Nok nyal recover even half of the money manotimo nade, mano wadhigo mbele. Koro anyiso jogi ni kik walose hope, ja tuk dwaro gima neno gi wang'e. To ok wabiwegi oko. Nyaka wakelgi. Nwabiro Steve kadhi mapiyo. Nwakelo gi maber kabisa ma giyie ni gidwa neno mondi koka gidonjo. Wanyiso ni sawa, waonge problem. Koro chopo chieng' mar Harambee timore 2 dwe mar 8, kodong' 1 week to taluongo officials mag bases. Tanyiso ni bwana, an gi welo nikech being ni an deputy chairman mar national, an gi joma wuok Kilifi, Mombasa, Kwale, ji nowuok e counties mopogore, kech gineno ka samara tiyo kodgi maber kuonde modong'. Ne gibiro, anyiso ni bwana, jogi welo korim nyaka chiem. Pesa mono wan go osetiyogo te. Wadhi golo pesa kanye. Usetamoru register gini, unwacho ni un gi association mabende an jakomo kadagi, to association ema kelo SACCO ni, mondo mwayud empowerment. Miya uru pesa mwadhi pidho godo ji. Jakom, wadhi manyo pesa ir members, tidwokonwa. Anyiso ni sawa, donga madwaro nyakoro yie. Dhi udhu manyna pesa ir members to udwokonwa. To giseto target ni gidhi miya siling 3,000. Tayiero board no, aketo Nelson, taketo Steve Obiero. Nayiero gi almost dhano 24. Mar board madwa tayo Harambee nendo nyaka tarik 2. Tije moko nomi nyaka nyingi ni jo accommodation, nawinjo kisungu madongo kanyo kabisa. But nwayie. Jogi nogolo pesa, nitie nyaka mane owinjo ni igolo pesa siling 3,000 tidwoko gi interest. Nitie nyaka joma nobiro individual. An nakawo pesa. Kech nasamiyogi promise ni dhi duogi gimoro e wiye. Koro kwa kawo pesa gi ni mwatimo budget cha morumo, jogi Harambee obiro ogolo 8.9 million miwachono. Nowuok. Kowuok, nitiere expenses. King'iyo kata mana kani in Kisumu kane nene, tent manoket kanyono kende, nok nyal miwago nono, nyaka nobed part of expenses. Thum nene kanyo.
gigi nyaka ne bed gi expenses. Kiriwo nyaka mineno makwanogi te, nyaka ne bed gi expenses. Koro biro Harambee ni ogolo pesa. The first meeting manokwong luongi gi bwana manobiro mawacho ni en interim chairman, ne en meeting mane wachore nikech en ema notelo ne that committee mane ochung' ne Harambee no. Ni mondo kwong duok pesa ne joma timo nade? Joma noholowa pesa siling' 3,000 adek. Koro nimedo gi siling' 3,000 nigoye times 2, koro nobedo 6. Mano nodhi very smooth kendo ema nokawo pesa no tema nokete lwete. Ma en ema nopogo ji pesa no. Kanyo weche ne beyo kabisa, kech ne en among the 30 people mane nie sako. To pod nwayie ji tema no gin members mondo tim nade? Ojoin that thing. Tokeno kosetieki, tawinjo mbum ka gichako koro gisigore, kech gin joma wan godo ofis. Ni bwana, wan gini kapok odhi mabor, to wakwongo watiekre gi marwa chuth. Koro mondo mi nadhi maber, nitie kamoro mabe nyaka iwuond ng'ato mondo mi iyud gimidwaro. Naiso ni sawa, gimudwaro nasewinjo, but wakwongo alosane structure modwa tiyo godo gi pesa mane government omiyowa ni. Nikech Boya Koth ng'iya ka, ni to pesa manogolni odwa tiyo nang'o. Ojienda bende ni ka, kaka ng'ama nomanyo welo, pesa ni otiyo nang'o, kosi chame achama gi jok manobiro irwa gi endi. Ne en gima ne ng'iyo kabisa. Kech oyudo wasigara bunge lo na ichwe nogone gi Harambee, koko ne nitiere, Harambee oko nogo weche ne ng'eny. Koro nan gi stress mang'eny kabisa. At the same time Sangwenya bende nitie. Mong'e ni ne ogol pesa madongo dongo. Madine onge Boya Koth, pesa dine okokonyowa. En ema nochiwo security morito nyaka kawuono mineno wantiere ka niendi. Sangwenya noola kabisa gi simu. Koro kobiro, tanyiso Nelson gini bwana, walosuru committee maloso chik madhi govern this money kaka timo nade? Dwa tiyo. Gini joma dai no somo kabisa. Negi miya kisungu madonge ya kanyenda ambe na somo gi. Manyiso ni koro wateru Public Service Club. Wabedu pingecha wamadhuru chai ku somo na gi one by one. Kama uka winjo, adwa ni nyaka explain na maber. Negi kao thuolo negi explain. Negi golo chik mokwongo ni pesa, wadhi ng'iewo assets. Kata wadhi KCB, wadhi kao loan. Tanyiso ni KCB muradhi no asaloso gimoro MOU between KCB to gi Kan General mauso tuk. Kan General oyie partner gi KCB gi wan. Giyie miwa cashback mar 5 million. Wan bende wayie medo pesa wi pesa Kan General cha mondo wagol tuk 45. En gima nitie otas nyaka ndika biro share kodi. Koro kane giwinjo ni tuk wuok 45. Kech Kan General osegolo deposit, osegolo cash bill cashback mar 5 million. Wan bende wan gi pesa ka. To ne giwinjo hage mor. Ni out of this 45 units nyaka wayuti. Man bende ne ber. Nyaka nwadhi wayuti. To gimomiyo nwachwanyore gi jogi, ne gikwong gidwaro first priority. Tanyiso ni hapana, nyaka walok ngima japiny cha mokwongo. Japiny okwongo yud magari ringe ndara. Koka an bende ayuti, kaka ng'ama notimo nade? Ng'ama nowuotho ne gini. Koka in iyuti. Kech inibire gini kosalosi. To you are leaders manowuok godo chien. Siepa kada nyiso jogi gini endi gimiya chik mokwongo ne gikelo ne gisomo mbele members over 300 people mane nitie. Ni tuk wachiwo na loan, to katiek chule te, to wachulo 960,000. To yudo ka tuk ni wanwang'iewe 560. Anyiso ina pana, mapodo kwa konyo ng'ane. Isedha wayud kata mana 100,000 in 2 years profit kuom member. To kik wayud more than 500, wayud profit mar 420,000. Mano podo ahinyo ng'ane. Different between koro sako ni gi mogo gi watu credit onge pogruok. Members nodok side na. Members nodhi monyiso ni bwana, karunun gi paro mar hinyowa. Kech ne ging'iyo koro gimidwa cham maber. Members nong'udho giwacho ni un koro goluru wako pachu gendo. Weuru nyakwaro Kiri nonyiso gimoro. Ni gini ok dware jo form 4. Gini koidwa jo klas 8. Ang'o mendwa jo klas 8? Ja form 4 nyalo duoko pache piny marom gi ja klas 8. Ja klas 8 ok nyal ting'o pache malo maromre ja form 4. Mane ngero mana tiyo godo. Koro waket gine klas man piny. Ma jamalo nyalo duogo piny, to winjore ng'ama ni piny. Kik waket malo moingo ja klas 8 ok nyal dhi. Nitie osiepe moro wuok Kisumu Boys nowamiyo tuk. Kata en chairman mar development mar Kisumu Boys. Nowacho ni wamiyo nyakwaro Kiri thuolo. Koro tigi gini endi gi klas 8 manowacho cha. Kech en gi reason. Mondo un joma riek, duguru pacho piny mondo timo nade? Wawinjre. Jokano winjo mane ndo ne giwuok. Koro giwuok, gichacha idwa cham, kiang'o. Nyiso ni sawa idwa chame. Steve nadhi mana golo tuk na miyo members. The first person mokwongo tuk mokwongo wuok nowuok 5. Kech natimo consultation na wuotho nyaka kuom joma chiwo tuk.
wan gi somebody iluongo Noselu nosebedo kamiyowa tuktuk. Nyaka jomogo gi nadhi iregi kech nadwaro gima ok podhi, adwaro long term. Adhi nyaka ir Jowatu, adhi nyaka ir Kan General, natimo consultation, adhi nyaka Nairobi e regional headquarter mar Kan General. The best way manyalo timo godo this project mar asset mokalo wara. Negi nyisa ni nyaka ichak gi matin. No matter ni kata wadhi mima tuk 45, but nyaka ichak gi matin. Ing'iyo ka movement timore nade? Movement dhi. Samigolo gi 45 dichiel, gidhi ti dichiel, dhi kethore. Samigolo gi matin, iyudo ka moko gi odhi kata dweche 5, to moko chako wuok. Kadi beni itilafu wuok e mokwongo cha, ti inyalo cut that thing short. Ka gi proceed, ti timo nade? Idhi mbele. Koro nwadhi, wagolo 5 mokwongo. Upon the first person mokwongo riembo tuk mwamiyo, ne niluongo na Gini, en wuod Mloya. Owuok United Mall ka. En mano kwongo kawo tuk day 1, kapod ji ne yware e isu mar deposit. Kech ne ok amigo nono. Ni deposit 75,000, tamigo. Onge ng'ata romo ne kawo that deposit. Even Oselu matime individual, kawo 280,000, kata 250. Ko nang'iyo ni mondo mi ng'ano dhi ti gi tuk-tukni maber. En bende nyaka sweat. Mondo mi amed gologi, ng'ani be nyaka sweat. Ko nakawo 75 tamiyi. Benade mano kwongo keto 75 mana miye. Then waluwo gi Kisumu Boys, kech group nwamiyo at 150,000. Then waluwo gi Jawasi. Group mawasi bende ogolo 150 to kawo tuk-tukgi. Then waluwo gi bwana moro ni Edwin Omondi. Then wadhi ng'ato ni Collins Omenya. Nodhi that bit by bit. Koro kwa gole gi kanyendo, tawinjo kaka jogi kelo Kiswahili moro. Niyo, tuk-tukego miu, to jogo onge agreement moro musain. Nyakworo kiri nyalo lokore tuk-tukego ni meke. Koro gin kane miyo gi to ne giduoko pesa ni nade? Koro gin kane wamiyogi, to gichulowa siling apani en 950 per day. 950 per day. 950 per day. Kech kambi kani ka oti chulo almost 15 kata 1600 per day. Koro gin ne gimiyo 950 per day. To yudo ka Sundays bende, joma noyiero nok chud Sundays, bende ne yudo ka koro chulo, joma noyiero ni chudo Sunday be nyalo duogo chien mar 950 chande, ng'ama ok chud Sunday ema chulo 950 nendo, kadhi mbele. Nwamiyo gi room nyaka madhi lemo, nikech kambi mar mogo gi Watu ne chulo nyaka Jumapil. Koro these are the differences madwani mondo jowa fail between this thing. Nwagolo tuk kanyo, gichako ni yo, gidhi kawo, nyakwaro kiri biro lokore gi joge kanyo, iluongo ni 4 people. En 4 people nikech ne giwuotho. Koro wanyiso ni wakel agreement. Makiama kagi kanya agreement kanyo nyakoro mga jwango. Wan kande kachiel kod iluongo ni jakom mar tuk. Association ma Kisumu mano Migosi Mboya mabende koro leronwa wuodhgi kaka oganda mabendo nigi riwruok mar neno ni giyudo kacha konyruok e yoregi mag yuto nyakoro mga jwang. Arambe nogolo kacha 8.9, maya gima bende koro nokelo kacha koko. Oleronwa kandi wadwa dhi yuyo matin kama wadugo to bende wadhi chako kachiel kod somo ote magi tidhi nyisowa ni to bende in iwinjo chenro ni eyo machalo nade. Chutho to ne oganda mabende nie koro achiel kuom association mar tuk ma Kisumu. Wadugo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Luwo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka duond onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisowa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny onagi TV adundo jaluo.
duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ni kendo nyakora mga jwange tilono mar ariyo tilono mogik e chenro mar dondo nagi kama pod wago mbaka kaachiel koda migosi Michael Otieno Mboya man kacha jakom mar Tuk Association madore Kisumu County nyakora mga jwang wago mbaka kacha kendo nowacho ni kwa dugi tilono mar ariyo to dhi chako kaachiel kod somo ote magi mondo mi wawinje ni to pachi chalo nade. Wan kende kaachiel kod luongo ni Waziri Julius wacho ni Michael riek kabisa ng'ata awinjo pachi ler kunyalo join hands with Jacob Ogambo and business tycoon Mopao. Steve Afolo gini onagi ber kabisa. Wangiwe Julius wajo ni ichako maber but kichako luongo ji ni Sangwenya. Kambadi koro siep dok piny. Kosembe no Sangwenya hii. Keto wangi Vicky Omen wacho ni nyakwar Okwiri to ng'ama ber. Mano utema bendo wado kanyo koro mga jwang ponono ni kachagi medo mora bende oyieni kandie medo mana kete chuny onagi TV iwacho wach mar contract samane pok ang'adija. Ne kane weche gi wuok ni tuk wanyalo biro lokore kaka maybe nintie mane kisungu mone gi miya ni directors, supervisors, managers. Koro directors gin joma nowuotho na empowerment ni. Negituo ni jogi biro lokore tok usetieko chulo gi pesa ni magi kawo tuk-tukegi. Nanyiso ni kar walosuru agreement moro kendo mawacho ni on this tuk kitieko chule to dong mari. Mi sign to wan bende wa sign. Sama ni sign gini endi noki sign kaka kendi ka step. Ni biro gi next of kin ni isedha jaodi nyaminu kata wadu. Jogi te sign ofisa ya chande. Makata ka dipo ni gimoro de timre. To jaodi nigi thuolo kong'eyo ni serve loan moro gi joki koto sasako. Koro kwanyal bede position malal gang'o gi gine endo. Nwaloso gine endo kamano manu wakete. Koro kwa chopo kar agreement kanyo wadhi mwatieko. Aisa ni sawa wasaketo tuk abichero koro ringo. Tuk-tukege management chandowa. Kata ka wan wawegi ochandowa chakre chon. Watim nang'o gi pesa ma pod dong' e account kani endi. Wachako consult mano osiepa achiel miluongo ni Boya Koth nendo. To nyiso ni mondo mi business ni odhi maber. Isegolo tuk nyaka ikon ng'ani management. Tapenye ni Boya ada konye nang'o. Yaw ni ng'ani duka mar spare. Koro idhi spare in koro kiket nino obed malo, nengo spare obed malo. Ket mapiny, iyudo interest mapiny, mabende sako dongore godo. Kikichal ng'ato kaka samoro an, ayaw mara personally, ada make more profit, mosebedo katimore. Taduogo ir jago ang'wen to wabedo piny. Tanyise bana, adhir boy omiya this idea. Watimuru nang'o.
ginyisa ni nyakoro kiri paro no ber mane mwadhi godo kar wamanyuru stall ne wamanyo container moko ger but United Mall ka kech garage ne wamanyo notamore maybe jo spares nene ni wadhi go gi kompe kaka wan joma feel the pain wadhi e container kanyo bende waneno wayudo ka nengo ingo wa 250 wacho ni ka ng'isi ja tuktuk ni kawo container ni 250 to dhi yware kodi wamanyo kama pod cheap ne wawuotho wadhi e garages moro kanyo Nyalenda ja garage podhi odagi jaduong' odagi ni nyakoro kiri ni wawije ga ochendo ga ng'ani biro chanda lopa ni ok bi chulo wang'o ok bi chulo wa pes lo kata rent mar gini pod nok walose hope nikech nying bende nyaka ibed ng'ama ber nyaka ibed ng'ama rach it depend ne wawuotho Nyalenda kanyo wayudo ot moro kanyo endo kwa yudo odno to adhi anyiso boy ni boy ayudo odni ka puso ni neno nade nyiso ni puso ni ber gere uru ne wagero wakwongo wachulo wuon odno endo pesa mar apa ni 1 year wachule 1 year nikech nokodwar stress is a new business wanyalo romo gi challenge moro kata samoro wanyalo bedo ni rent nyalo chando wachulo kech ni chulo rent cha ni dwaro 25,000 to wabagen nyaka 20 koro wachulo the whole year ka wasechulo rent wadugo waling wagedo ka wasetieko gedo pok waolo mwande wachako waluongo boy to wanyisi jaduong' surveyor ne odni kaka wagere in terms of security nikech wadhi olo mwandu ka mang'eny nobiro momiyo nyaka ideas mwakawo chumbe mwagero go malo makata ka bende Nyalenda itucho ga wi ute nitucho wi ute e ndalo machon kane pok boy omako kelo youths together mondo mi youths o reform kono wacho ni samoro pok reform yudhe gi te wanyalo yudo moko e higi mapod biro yudore geru gini gi malo maber no wagero kabisa wachako waluonge jaduong' wasetieko waluonge ni wal boss wasetieko chak iduoge ng'e wese nyakoro kiri gini koro ber koro ber we wadhi e kambi kapok wadhi e kambi nyiso jogo ni rita uru ka dhi Nairobi kecho nokada deal gi manager direct ne pod odhi nitie percentage madwaro mondo awer godo adhir CEO mar Kan General iluongo ni George Rubiri wuod Mloya kaendi ka duong' odho office to yawo no penya koro kiri dwaro ang'o jaduong' abiro iri adhi uso spares ne jatuktuk to kada use nengo ma joma town ka uso godo nikech koro an e wuon tuktuk Kisumu County akelo ni customers direct joka tiyo gi customer ga kata gitiyo gi joga mang'iewogi an koro adamiyi direct koro miya percentage mopogore gi jama uso spares e garage kande mondo mi aduok ne ng'ata nigi ne piny to pe ni dware nang'a nyiso jaduong' ng'i kama ber to wachiwo example mar barrel kit nitie tuktuk moro ka obiro ni BS3 en new model masane ni iyudo ka barrel kit mare ne uso 9,000 kata 10,010 tanyisi ni ok ada uso barrel kit 10,010 ada uso 7,000 to isa ni watugni gi percentage no ma percentage do kabiye wacho nikech nyalo miyo samoro ayware gi jama uso spares to ka ng'iyo percentage no ta agone Elvis ni simu to yudo ka barrel kit no wadhi use gimoro 7,000 kata 6,500 pod wayudo profit ma 10,000 to joka to uso 10,010 joka use 10,010 koro anyiso jogo ni ka gini en 7,000 to wayudo profit of 1,000 ma pod ber pod wadhi miyo jowa bargaining mar room kata 68 kata 65 mondo jowa obi ong'iepi koro gini nobiro nating'o adhi akawa wandiko list mar fast moving jogo simu Kisumu ne Austin mi Michael Mboya list mar fast moving kik imi gik madhi timang'o dhi budho gi stock mar pesa kech pod oniwe with this business nomiwa that list ne bill chobiro 2.5 wadhi wagolo pesa cha pesa ni kapok nigole to nyaka boy ne beda weya nyaka ojenda beda weya koro ido kidhi KCB wane mano wan signatory tudo gini pod ok timore nade pod ok nyal wuok wan ting'ini wane signatory to ok onyal wuok kata wanyaka gi check to ne pod ok onyal wuok kare boy go ojenda ni wan mondo pesa ni oti maber kono ka joka go simu to penjo Elvis ni jogi go simu ne ng'a kich members man ka kwa chiki itu ma members ogi wuo godo kare jogi gocho ne ojenda jogi gocho ne boy ne gino otimo nade gino wang'eyo koro miyo gini sama nwada timo kila kitu nyaka na console jama no miyo wa pesa anacho ni boy go ojenda mano miyo wa pesa koro gini mane gin gi powers mar control ok otiyo gi pesa kane gi yie ni wachame to nwachame kane gi dagi no ok wachame to ok wachame nwagolo 2.5 wagolo godo spares mwaole duka ma nomiwa supervisor nomiwa manager nwang'ado ne room ne waketo gie
Koro sama nwaketo jogi ka niendi Steve, to make the matter Supervisor worse, gi mana tu gi mara. manager mama supervise duka to supervise assets kande maber na idea ne ber Ng'amo nokora miyo bank. not bank komiti marwa kamoting'o bwana manobiro ni koro interim chairman cha Koro gini mane giyiero jogi jogi dak maber. koro jogi anyiso ni ka gini dang' mi gini dhi Ung'ado maber ne gi room kanye. nowang'ado ne room no odno duong' oingo maru niendi koro wamiyo ng'ato to gofise kata kidhi kondik ni director office manager office Kamano ke spares. managers office supervisor office koro waketo gi kanyo mondo gikonywa mondo kik gine ni gini en mar ji ang'wen manowuotho ka anyiso jogi ni wamigi 100 room mondo gino dhi mbele obed gi jatuk te to make the matter worse akia ni en juogi akia ni en ang'o koro awuok adhi waro local moko iluongo ni Greaves adhi Nakuru ane gari to anindo to kachiewo to agocho ne manager mane manage tu shop nendo anyise ni bwana nowawaro kanyo tielo iluongo ni Safari nowawaro gi 60 to adwa ni record book mar sales no ikaw maka pen ni kanyo mareda then I identify na ni e bugno endo te wasauso tielo adi to dong' adi ane yo adhi Nairobi adhi waro gige Greaves magi Greaves be nwakawo mar almost 900,000 awe kamano endo awaro gige Greaves achulo muindi pesa Nakuru akawo gari akete mwandu nwakawo molo line achiel nikech mwandu ne ng'eny waketo wabiro kachopo as the chairman an gi power mar luongo meeting to intelligence bende wan joma wan godo kokadho through Muriso Jango koro nitie gik mane wayudo maling' ni nitie gik mikadho gi dhot machien nikech wan gi bele shop to gi chien nitie gik mane kadho gi chien to gigi kadho ka manager nitiere e shop ka ma manager ne mane kadho gigi koro aluongo bura anyise nadwa ni wakwanauru Safari kende mane gima nadwaro mako godo jogi kwanauru Safari gin adi oyudo ni Safari olala 4 aluongo director Safari molala 4 gi nokawgi nokwakawgi manager you are responsible mar gigi nikech I manage this shop the stock mobiro inimikaw stock iniming'e nang'o manie dukani endi ka manager koro adwaro accountability mar tielo 4 go dhi kanye kawachako wadhi e barrel kit oyudo ka barrel kit 2 onge sipo nochuna kare ng'ama ne ni office niendi ne ng'at ma ne giseloso kokun gi moro ni gini koro idwa chame piyo piyo mondo podhi mondo nying nyakoro kitime nade okethre nochuna nariembo manager tich nochuna riembo supervisors te anyise ni koro ji dobedo members even elusi naketo kana anyise koro wadwa ni wabed members an koro wadwa ng'iyo gini nikech ayudo ko office nying umiya madongo gi dhi misleader koro naketo jogi kando kanye ma koro jogi nowuoke ka giwacho ni wan wawegi To gik manolal gi ne giduoko kose ne wawe. no giduoko nikech kuma nodhi gole ne onge to medo matek ni mondo giduok ni bende ne dhi kelo koko mang'eny koro naluongo meeting mar members tema members nobiro ma nyisogi ni manager mane nie shop agolo with 1-2 reason supervisors mane biro to kaw gowi including the guy mane ni ka iluongo ni Barasa nyaka sami ne wawuoyo ni gowi manokawo ka en supervisor siling 4,800 ne en 6,000 chulo rem 4,800 nyaka sani an gi rekod ni pok ochule koro kidhi bandhe to neno ni ywari kode ok odwa chulo gowini including Nelson madwaro interim chairman that's the first person mokwongo kawo gopo 1,300 e duka en nini clutch plate a leader ma 1,300 tamo chulo odwa lead ng'awa nyaka sani an gi rekod mara kipenjo dhisi ni pesa no pok nochulo mane manyise ni jatelo isakonya mathis ni loso gini mochopo 1,300 no 1,500 no adhi chulo ni mano yie ni mondo achulne nokachulo pesa no through jogi endi ginaweya nawuoyo kod Nelson gino tame chulo dhi dondore ambe ok dang' agol pesa namiye gimwatim aisuru 1,500 ok dhi ketho gini weneuru Nelson gino Evans Orinde secretary marwa ma gin godo sani no bende yani adwa nyisi in short ni joma nobiro kago te gin joma nigi opsako gikawo space giloso go tuktuge mok mekgi onas odhi okawo tuktuge gi endi koro kaka gichud onge koro kanye mar kama nokelo tungni ni endi gidhi giyawo gimoro ni Nyanza tuktuk sako Nyanza tuktuk sako ka giyawo gicompete ni gidwa gore gi Kikotusa to anyise ni bwana sako is a business kata nanyalo yawo maro wuon nyakoro kiri sako ta convince members atimo nade joina koro un kuyawo Nyanza tuktuk sako number 1
jatuktuk nigi mentality moro mar the name of something. Gineno ni ka giwacho ni Nyanza tuktuk sako, to koro gikava Nyanza te, whereby is good, ok rach. Kata wambe kwa yao Kisumu tuktuk sako, to wanano wakava Kisumu te. Samusa yao Nyanza tuktuk sako, even an nyakwaro kiri gi members ma Kisumu County tuktuk sako. Onego convince agi members agi mondo wajoin sako, nikech koro you are my superior, udongo nying mon go duong. Nyanza gi Kisumu County koro duong. Koro losuru sako mar Nyanza ni, nikech koro un idhi gonu arambe gi gavana wanga, igonu go chila yako, tigoye go rengo, tigoye gi nyongo. Erokamano. We kora pingia ni nitiere members manobiro kandi mane giwacho ni ne gin gi savings mag sako kanyo. To savings mane gin go gin olal. Tendi ni nolal gi pesa mar sako mane gi save. Kanyendo, dang' wach ni miriambo, an gi pesa, nitie example nyicha winjo kuom Albert Pambo, iluongo ni Nyawelo, ochung' West End Mall. Sama ne giwuok e sako ni endi, ne gin members, to gi withdraw. Kata ka no gi withdraw by writing, to gi withdraw by action, dhi yaw sako machielo, koro gigo mane gintiere ni. Koro nyiso ni gin ne giweyo. Ne gindiko barua. Ka gindiko barua, treasurer nyalo confirm ni jogi nodwoknegi pesa gi. To chik wacho magine mane giloso. Nitie percentage ming'ado madong' ne sako cha samiweyo. En chike mantie nyaka self-help group. Nikiwuok e group to nitie percentage matimo nade madong'. Magin committee no gine mane giloso. An no kaketo chik no. Sama ne wapuodho chik nang'eyo ni kacha mane gikadho chike gi endi kane wabed piny. Koro ka ang'o miyo kano ng'ade, awinjo ka Nyawela nowacho ni nolalo 2,500. Mano pesa mano ng'ade, wan kode, kech chike moyienewa, magin nolosi. 2,500 nodong' ne sako, kaka nodhi go nendo. To mare modong' mar grube cha nomigi. Grube manondiko pesa te, nwadwoko negi pesa gi, manodwaro shares gi joma nodwaro deposit gi nwadwoko. Kata sani nitie joma bende manodong' pok oyudo tuktuk, to gikia gimono mvumilivu ula mbivu. Gindiko barupe gidwaro timo, gidwaro ang'o? Gidwaro pesika back. Chik mar sako manokadhi gi jogo wacho ni 3 months. 3 months iduoko ni deposit mari. Deposit ok ong'ad siling adi. Gimwa ng'ado percentage and shares. Koro nitie joma nyaka sani girito deposit margi mondo tim nade mondo odwoknegi. Mamano bende ber. Koro pesa manolal ka onge, gimiwacho nolal en chik moyienwa ng'ado 10% of savings mar ng'ato. Migosi Mboya giwacho ni duka mar spares ne ti loko en mari. Members of benefit. To benda eno ki confirm ka ni riombo supervisors te. Ine makoro ikaw management. Mana dier. Anyisi go mena gologe. Negidhi podho. Mar ariyo. Ng'amaran duka. Duka. Koro wandiko jatich kata jatuktuk. Iluongo ne Kevin Otieno. Koro en responsible mar gimoro amora motimore that shop. No waneno ni gimoro gichacha en pesa. To kimule gi joma opogore to odhi lal. Koro Kevin nie dukano. En supervisor, en manager, en kila kitu. Kevin ni en assistant secretary. Owuok Ahero king'iyo regional balance. Nwagolo ng'ato all the way from Ahero mondo bika obede gini. Kevin run ema very perfect kendo madhi kode mbele. Koro uchule. Nyaka wachule salary. Kech no yie kawo mathis no mawamiye no. Wachule salary every week ichule. Nikech debe no en gi family. Ok onyal choko ne pesa every month. Koro ni every week wachule. Wandiko ne siling 500 per day moyie godo. Kech king'iyo jatuktuk pesa molor godo. Sako mipoko odongo mang'eny. Noyie gi that amount. Kevin dhi gino ma very perfect. To kiwacho ni gini nyakoro kiro loko ni en mare. To wayaus account mantiere KCB. Kidhi KCB, idhi yudo kondik ni Kikotusa County Tuktuk Shop Spare Part. Kata kioro pesa sani, to dhi biro gi nyingno. Nyiso ni each and every member ma en member mar sako en gi teko mar dhi ng'iyo pesa chande account kata kwayo report kata statement mar bank. Sanu nigi dukni adi? Sani wan gi dukni 2. Duka achiel ni Nyalenda, duka achiel nitie ka bwana miluongo ni Chek. Chek no wadhi mwamiyo mwandu mekwa. Koro nekech bingi Chek ne en gi customers to onge mwandu. Nodhi owuotho e dukni moko to timo ang'o? To kawo mwandu ir ji. Ne wabiro kode. Chek ni is a member of this circle to kendo en gi garage moyawo. Chek ni wuok e group moro nojoin miluongo ni Kwetsco Sacco. Kwetsco ni wuok Kisian. Motel ne gi bwana moro ne ong'ere gi nying mar Transcare. E jakombgi mar gino endo. Koro kane waluongo Kwetsco Sacco mane wawuoyo to ginyiso ni wayie
wa finance check mondo mi ousnwa gima wacha nikech ot notamore yudo jua kali to members bende ywak ni nyalenda samoro bor kono wamiyo gi that option ng'ama yudo ka check chiegni to kaw mwandu ka check kanyo nwa kete mwandu ma kata kidhi sani tiyudo ka check ni kanyo koro check koseuso to kawo pesa ma uso kate to kete pay bill mar sako mabiro golo Kikotusa shop account chande en ok wamiye that till nikech gimomiyo ok wamiye that till nitie percentage motimo nade mokwongo ng'ado moyudo kien owuon kiny wanyise ni ok wadarito kodi ni warito nyaka dwe kwa mi percentage magi sani koro wan gi dukni to gi tuk sadima ni oko koro wan gi dukni ariyo sani wan gi tuk 9 tuk gi account pesa dhi account ma even drepe go owuon mariembo tuk-tukego pesa ma gichulo per day kata per week ok gior ne ng'ata ng'ata ei waka gin gi pay bill mar asset account nwayawo ne asset account ichulo direct dhi asset account shop account bende ichulo dhi e shop account koro iyudo ka asset account gi savings ema pod wariwo kamoro adi nikech gin mago koro gin gigo gan to shop gimomiyo nwakelo mano iyudo ka ng'ato ong'iewo spare e duka kata mar 500 to forward message e wall mar sako ni mano savings na koro iyudo ka pesa chande opogore iyudo ka duka jadok piny ne en challenging koro nanyiso jogi ni nyaka wayaw account adi koro ja savings mochulo siling 200 kata 500 mano wang'e ni mano savings ja asset yudo ka chulo siling moro 6,000 kata 5,800 e week wang'e ni mano asset ma nyaka bo notify ne mano asset sani un gi members sani members mano osebiro mojoin wan gi almost dhano 150 mok ji 30 chieng' cha ne wacho ni un ji 30 ji 30 manochako dhi sako sama ne empowerment cha biro wan ji 30 kane gino sago nobiro mobedo maduong' ne namba odhi nyaka namba 1,000 noidho nikech ji ne lawo 8,000,000 cha nidwa ni mondo opoge individually koro gi sani jomoko nolwar mudong' ji adi sani jomoko lwar modong' dhano 150 ne giringo magiweyo nikech nwatamore pogo gi siling 500 per person. Nyisa kaka member koro benefit savings bende koro timo members benefit number 1 wan go opportunity ni nyalo yudo asset tuk number 2 samitimo savings ni endito gachi okethore inyalo kawo spare part gowi to wawinjore tichulo bit by bit ke samoro overall okethore dwaro kata 40,000 tionge godo there's no need mondo gachi no chung kata gachi dosi miriembo no chung ke nitie ng'ama en member wato onge gari koro mondo dosi kik chung gari ni manyo pesa in kaka ng'ama timo savings kodwa ni koro ikawo spares to dosi mi pesa tichulo manyaka wa confirm gi dosi ni dosi oyie number 3 wachiwo table banking iyudo ka most jatuk odak od 5,000 5,700 10,000 to dwe samoro odhi oriwore gi wadgi ineno ka dwe samoro dhi ka nini to dhi to iyudo ng'ani biro apply this 10,000 to wamiye duration motimo nade moduogo this amount wan gi school fee loan kidhi Ahero Girls wan gi nyathi Evans Adede biro nyisi kidhi Rai kacha chande ibiro nyathi ng'at machielo kidhi Asumbi kama nyathi Evans machielo some group gi nani Jared iyudo ka kuondego watere school fee loan ni wamiyi tichulo bit by bit sama wawuoyo kawuono ni wan gi dhano 7 marito wan ni mondo modho wapuodhgi wamigi siling 15,000 nyithindo dok e skul koro magi are the benefit ma members gi endi timo nade yudo ei sako ni sama gitimo savings mane ka wakonyo jowa gi endi erokamano penjo mogik giwacho ni itamore mondo idagi luongo yiero mar chairman bende un gi katiba mawacho ni nyaka lok chairman koso in e chairman katiba nitie kendo mara ni onge gimoro tamore tiyudo ka ne wawacho ni iyiero tok higni 5 ineno board members gi ma from 2019 nyaka wuono in higni adi kigoye Mboya to bise luongo yiero adwa keloni from 2019 nyaka kawuono kane waluongo board meeting mokadho sama nobe nwadhi e yiero to board nopuodho magi confirm ni nyakwaro Kiri pod ber gi kanyo ne giyie make mana gi kanyo wan ka gi iluongo ni Steve Biko wacho ni jotuk gin 5,000 to Kikotusa ne gi members ma ok rom 100 jok modong oko gi to yudo konyruok kanye penjo no ber kendo adwoko Steve mano board chairman mara en mochung' ne jokombe ma Kisumu gi to en moluongo board meeting
Nanyisou gimoro ka ni e sako, wan nyaka iluongo ni police sako. Polise ma Kenya ka te, ok gin e sako chande. To nitie joma timo savings e sako no, ema yudo gino. Koro tuk sector, wan gi association madwaro members te mag tuk. Ni sama gin gi problem to gibiro to wateti haki margi. Mano ni kando. Eka wan gi sako, ok wanyal kawo jo tuk te wakete i gini, mane watemo to no gidwaro keto savings. Koro reason mono yawo this sako ne development. Ne wadwa inua maisha mar oganda wa. Ne ng'amo yie. Omiyo sako no yawo ne ng'amo yie mondo mi join. Sama no luonga Rambe no doni jo tuk te o join. Even Steve mawuoyo no, ne en member mar sako ndoko ndiko savings ya siling adi. En gima notimo, omiyo sama onya penjo kamano, nokelo 30,000. Mano dwa ni mondo miye godo tuk. To chik mano kelo na, ne wacho ni individual deposit 75. Ka notamore no duoko ne 30,000 ne. Ena mano golo chik to ene golo 30. Ogolo 30. Ne odwaro tuk to no biro motame, mo duoko ne pesa neno. Koro adani ja tuk kama moro ma gintiere. Gi understand association to gi sako. Sako, kibedo member, nyaka ibed ready mar timo savings. Nyaka ibed ready mar dhi gi chik mar sakos gendo. Association bende nigi account mamare. Ma Steve no e board chairman mono bende luongo meeting. Nwakelo chik mo ja tuk ogol siling 10. To gino wuon mane gidagi. Nok gidwa golo. Ero kamano wakamane gi kanyo kech saa Churchill Duro wacho ni asedonjo kae. Derek Ng'endo wacho ni Okiri walikula pesa zetu. Adwa ng'eni Derek wuono kowuoto owuok e base mane. Muga uchamo pesa. To gi pesa ne mano chamne. Ing'eni empowerment nok en pes ng'ato. Empowerment en pes sirikal. To umi anyisi ni ng'ama nokelonwa empowerment. Men boy to gojienda. These people notimo follow up. Tada nyisi gimoro achiel Steve. Ja tuk e base margi maka siling 10 lale. Tien uwi mawadhi wakele kwe. Samoro giwacho ni samoro ne miyo boy machiwe matin. No. Kenda adwa skuru ne boy nendo. Gigolo kickback. Noko kwaya kata didi. Boy no nyisa ni boy no puonja ngero moro. Ni kiny mit moingo kawuono. Kik milion 8 ni buogi kawuono. Lakini do nyaka nendo usema matin. Jaduong' noko kwaya. Boy ni miwuoyo. Ane mawuoyo. Noko kwaya. Kech ne ngero mo ni kiny mit moingo kawuono. Gimomiyo koro nabedo mos, boy no nyisa ni kidwa ng'eyo gimoro, tichiwo gimoro sa 9 otieno, tiparo gimoro. Asabedo ka chiwo pile aparo ngero mar boy wuoda koth ni kiny mit moingo kawuono. Nyiso ni boy ne dwa ni mondo ting sector ni malo. Mondo mi kata kiny chieng' moro, ka en owuono onge kata nyathine moro bende okwamo kamoro, to nyalo biro kawo gimoro from this sako kokwayo ni konya uru. Mano ngero mar kiny mit molo kawuono. To wacho ni nyakwaro Okiri oyawo iye. Koro nyakwaro Okiri nyalo bedo noyawo iye. Wasomagi. Wan gi Nelson Ouma wacho ni former chairman osechamo sekta moromo. Former chairman no osechamo sekta moromo. Harambee Rosabuyu ochamo. Tuk mane PS Raymond Omolo ochiwo ochamo. Empowerment million 9 ochamo. Deposits mar ji 26 members 26 1.9 million ochamo. Yiero otamore, Okiri must go. Wan gi Victor Patez wacho ni nyakwaro Okiri e jatelo marito jo tuk. Kendo seche ma jo watu gi mogo hinyo joge to litne kendo obiro mondo okony joge. An Victor Jalango nyakwara Mogajwang'. Koro wadhi yawo namba mar sim. Mondo miyo jal mabende koro dwago sim. Kapok wamiyo members thuolo kandie. Nyane ka nyakwara Mogajwang'. An ka gi namba madonjo ka keni en wawinjane ni to wacho nang'o ka. Adaka chiel. Hello chunya na gi TV. Ma Derek Ng'endo kowuok Nyaori Base. Anto an gi penjo karibu 10. 10 sa penjo matin jatelo. To adhi ng'ato gi. Wach sa be onge. Penjo na mokwongo kada penjo ero chairman nyakwaro Okiri. Penjo na mokwongo en ni ka Harambee no wuok mokwongo nogol tuk-tuge 4. Tuk-tuge 5. Tuk-tuge 5 gi. Onas gi gin jomage. Nach wang'egi to wang'e nyaka kaka ne gipogre tuk-tuge go, wang'e nyaka kaka ne giringo.
Aya, pesa ka nowuok mar empowerment mar jo tuk. Nyakwaro Kiri wacho kende ni oko nyaka jo tuk temo kete igi. Kara empowerment ni amomiyo niluonge mar jo tuk. Hello? Awinji. Penjo mar adek. En ni amomiyo Nyakwaro Kiri ok dwa riwo jo tuk. Odwa mana nochiem gi joge maluwe. Awinjo kowacho ni gin ji 4. Amomiyo ok odwa riwo jo tuk. Awinji. Mogik. Muga ilal. Jatelo goro keto mana thum ya. Kama Nyakwaro Mgajwang' pod wan kandie. Adwa ni mi bende members kapok mi mondo idhi duoko gi kae to bende watika. Iye ka bende Nyakwaro Mgajwang' wan kande giluongo ni Elvis Kasoli. Mani iluongo ni ene coordinator kata jagoro mongirore mar migawo ni. Wan bende ka gi Boniface Otieno Odongo, mano jalup chairman. Wan gi Jared Okoth Ojenge, mano jakeno. Odhi nyiso ni to pesa di mani account gi sani. Wan gi iluongo ni Morris Ojango, en chief security. Mabende kare. Wan gi iluongo ni an ka gi simoro donjo kande. Wan bende gi iluongo ni Stephen Odhiambo Muga, mano mochung' ne welfare. Penjo moro bende penj ka ni to ang'o momiyo tuk kanogone gi rambe to chairman owacho ni jomoko manyaka benefit. Wamok simoro kandie. Hello, Chunya Nagi TV. Ma japesa tudo. Kawuok Ibuye tuk. Erokamano. Security mane obedo elected. And security mane obedo elected gi jopiny mar Kisumu Tuk Association. Nyakwaro Kiri. Ne nitie bura omawinjo kowacho kaka ne nitie ma Nyamasaria Molema. Ang'o manogo bura nindo piny mokwongo. Mar ariyo. Pes mosebedo ka wuok ni the association be gin pes machopo mag association like mane ichoko kachok nodhi kanye mar jo tuk mane mar kachok mane ichoko gi association. Mar adek Jokibwere nitie pesa moko mane be nigolo 2020 mane be nichiwo ne Nyakwaro Kiri ni mag association gibe ne gidhi kanye. To mar ang'wen officials mag association be gintie koso association indi en mare samohero togolo ng'ato samohero dorwako ng'ate mar support ma en yesa kuom mage kepenjo to gin ji adi mantiere ofis ang'o mi ji 10 gi bas onge ofis mar association to ji 2 kende mantie ofis mar association. Erokamano jaduong' Jafeth. Erokamano. Ukiri winjo ke? Awinjo ke. Aduoko ke. Ukiri duoki piyo mondo mi koro wami simbe ng'eny ka. Hello, Chunya Nagi TV. Hello. Hello, Chunya Nagi TV. Awuogi ng'a? Erokamano Nyakwaro Mgajwang' pod wan mana Chunya Nagi TV kandi ano kapod wan kad gi oganda medo go sim kandi kendo ka gidwa yudo ler ni to chalo nade ang'o migi mana thuolo. Hello, Chunya Nagi TV. Hello. Yes. Ma iluongo ni Steve Obiero. Steve Obiero kani kanye? An mana e Kisumu ka, awuok e base miluongo ni Royal. Kanye? Base mane? Royal Base. Royal Base, An e board chairman mar Tuk Association of Kisumu County. Awinjo ka jatelo ni kanyo kendo wuoyo. But jopiny to luonge ni former. To nikech gimomiyo iluonge ni former, en ni jopiny nomiye trust chon.
to sani trust orumo kaluwore kod weche mantiere e ground. Awinjo jok mobiro e studio owuoyo kanyo e Law Association to wuotho gi leadership mar SACCO. Koro kang'eyo ni association oseweyo koso association emoloko SACCO. Adwonga winjo kowacho ni sani gichiwo tuktuk e nengo mayot michulo mana 950 per day. 950 per day ni adapt to pesa di bang' higni 2 kowacho ni tuktuk no beche yot. Nikech aneno mana korie 1 million kagoye gi higni 2. Pogruok mane kinde kod jomoko ni kaje. Awinjo kogoyo jatelo mane be jopiny oyiero maniluongo ni Jojo Biero kanowacho ni Jojo Biero nowacho ni Fuliza nochamo pes jopiny. 2019 mane wachako association dongruok mar Fuliza ne pok obiro. Koro kang'e ni Fuliza mane manochamo pesa miwacho mar Obiero to nikech Fuliza ne onge diere no. Awinjo kiwacho wach duka moyaw Nyalenda ne owacho ni duka mar jotuktuk ma Kisumu. Transparency mar duka no ni kanye to nikech jotuktuk ma Kisumu ok ong'eyo ni profit mar duka no dhi kanye to en pesa di nyaka kawuono mwalosen. Gin gi pesa moro maging'eyo ni en adi itime nang'o. Bende gibet ga piny gi board kata mar SACCO seche ma gidwa dhi golo pesa migiwirgo kata midwa gol pesa e account no. To bende ginyiso ga jopiny ni wigni kata dweni ne pesa ni modonjo to pesa ni mowuok e account mar SACCO. Jotuktuk ng'eny gin 5,000 to SACCO mar Kikotusa ni kod members ma ok rom 100. Jotuktuk 4,000 kata 5,000 modong' gito giyudo konyruok kanye e SACCO no ka empowerment notimne jotuktuk te ma Kisumu. Erokamano. Erokamano Biero. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano Nyakora Mgajwang', pod wan kandi mana chunyo na gi TV. Maxim, kuna jiro ko ni simu. Hello. Hello, chunyo na gi TV duok. Hello. Hey. Jatelo, an iluonga ni Polycarp. Polycarp. Wawinjo jatelo kawuoyo. Erokamano Polycarp, gucho ka in kanye? Antiere KCC kama tuktuk opangore ni. Erokamano. Jatelo, wawinjo kawuoyo maber. To ok wawinj ka owacho adieri nikech nitiere kae awinjo ka ipende kar kickback. Nitie kaka wan ongiso wan jogo nomiyo kickback to win ka intie studio to wacho ni kickback noko ochiwo. Which is which? Wan ni wuondo wa koso wan makoro wachal nade? Awinji jatelo. Ipenjo kickback Awinjo ko wacho ni kickback onge manochiwo. Ne jok manokelo empowerment. Mano kende mino erokamano. Halo, chunyo na gi TV. Hello, duok. Hello. Live bed mabor gi live iwinjo rikandi ero. Hello. Hello, awuo gi ng'a? Iwuoyo gi Jaka Black kata Edwin Omondi. Kan kanye? An awuok e base mar Palmas ma jakom en member wa mar Palmas. To adwa na wuo e wi weche ma wachore. Mokwongo kabisa ane base ma Palmas ka adwa na wuo e wi weche mag empowerment manotim. Koro hello. Bed mabor gi live. Kama nigi live mabuti owuok kech iwinjori koro ko winji maber. An mabor gi live. Koro adwa wacho ni an one of the beneficiaries. Mane o deposit pesa. To kana deposit pesa na yudo tuktuk kendo nyaka sani an gi tuktuk mar Kikotosa. To adwa na wuo na winjo ka jowa moko criticize the leadership.
ne leadership tiyo marach. Leadership ne tiyo maber. Koro gima inyo jok ma samoro go leadership en mana self-interest. Kaka jakoma winjo ka wache nikech we were in that team, an asebedo team no as from the beginning nyaka kawuono. Koro pok awinjo kama samoro jakoma wache ni chame pesa. To jatenda adwa na penji wach moro mayot. Kata in samoro kamitiye, in e sako moro. Ang'o maketo ng'ato jasako? Donge en mana savings? Penja telo ine mowinji. Gima keto ng'ato jakanyo mar sako en ni nyaka iket giri moro to kama giri nitie ema pati bete. Koro jogo mochungi oko to go koko gi gige gi mane nitie nosekaw modwok negi. An gi asset mar Kikotosa. At the same time, ka nyako ne dok school, Kikotosa nochako miya 10,000. A clear go part of bill, part of fee manadongo last time. Koro nyaka gie sani, I don't see the need mar ng'ato criticize gima onge. Jok ma wuoyo gi te onego giwuoyo association. Sako mar Kikotosa onego dong ne members mane isako. Aparo ni mane pacha jatelo. Erokamano. Erokamano ahinya. Aya. Podwa ka usimbe ka. Hello, chunya na gitivi. Hello. Hello. Duok live wawinji iwinjo gi simu. Hello, awuogi ng'a? Iwuoyo gi Evans Orinde, Secretary General mar Tuktuk Association Kisumu. Kain kanye? Kan Kisumu ka. Aga kan ka. Okay. Penjo na mokwongo. Agombo penjo Michael penjo achiel. Nito e studio odhiye kaka sako koso odhiye kaka association. Kech kodhiye kaka association to an Secretary General onego bedi an kode kanyo. Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, awinjo version mochiwo kaka ne donje Tuktuk gi kaka ochako tich, kaka leadership ochakore, awinjo kowuoyo maber. But kuonde ma awinjo koko wacho moriere, nitiere pesa manotim mar arambe mokwongo. Arambe mokwongo kanotim, noyudo 100 and something thousand. Ma Maurice ojango ne mano deposit 70. Awinjo kowacho ni 68 nogolo. Nitiere pesa mane wadwa golo kode gi treasurer mane wayawo go account no. Mano opogi office kane ipogo basis nitiere jok mane oketo silingi gi 2,200. To pesa ni kane opoge nitiere nyaka welfare team nogolo silingi 10,000 mane itimo godo mane facilitate godo empowerment. Ok awinjo kowuoye kanyo. To silingi 10,000 jogo kata nyaka sani pok odwok negi. Mano bende ok awinjo kowuoye kanyo. Koro nitiere miriambo mawinjo ka en godo kanyo mang'eny e mbele oganda. Momiyo weya oko odhi gi joma ok ni ofisno. Onego bed ni wabedo kode kanyo. Koro penjo gi jopiny penjowa wadwoko gi e mbele onagi. Erokamano. Akoro dhi kawo simu mogik kaeto watieko twak nikech sa. Mae simu mogik mwakawo. Sa koro. Hello. Yes. Awuogi ng'a? Albert Pambo. Ane organizer mar association. Ora penjo nyakwaro Kirin to owacho ni oriwo ji. Jo Mega Plaza nokelo 150,000. Ne gidwoko negi pesa. Nikech ne gidwa ni wachare go ne gidwoko pesa 150,000. Aya base na nogolo 76. Ging'ado 1,000 gidwoko. To nitie business moko ma be pod ywa karibu ji 7 mano deposit pesa kanyo gi hol. To owacho ni komiti no bet piny. Ong'iswa ni komiti mage ma puodho ga pesa sama gidhi gol. Gin ga jomage koso gitime mana ji 4 nikech ne giwacho ne gigore piny. Koro kawuono adwa nodwokwa kendo ng'is jopiny ni kara gino ne mar ji 4 kaka ji wache no. Kech gin ma gitimo gimoro amora. Gigolo pesa sama gihero.
koro gino en margi ok en mar jopiny mano wach madwa nyisi kawuono mane omiyo jopiny onge kode wan wang'e sani ni en former chairman bech ok otudre kodwa biro be adwa wach maler Nyalenda kane nitie ne en chairman ma Nyalenda obiro bedo kenda mowacho obiro ne ma Nyaori nogolo pesa kochulo nyaka ofis mar association kochakore obiro be mano golo pesa kane chako los go tak pesa go pok odwoko Nyaori nyaka kawuono Nyamasaria mowacho cha bi nantie kuonde go pesa nolal Nyamasaria kama wacho no pengal pamenya achiel gi wiye pok odwok nyaka kawuono aya kidhi e base mar Ganam mano hola association pesa kane chakore ne gihola association 40,000 nyaka kawuono pok odwok pesa go koro en ng'ama kon base koyudo ka base de maber to sabotage to oketho odwa mana no rule ng'at achiel koro mano ok wayie kaka jopiny owe wuondo jopiny gi belo mang'eny jok mineno miyo tutugo mago joge wan wadhi e yiero ma mbele kane organizer wadhi e yiero waol kode osemayewa moromo wadhi e yiero no wadhi association no gine 2018 kwanza no kwa yiere no appointe koro duok penjo no appointe no kwa yiere mondo luong yiero nyaka kawuono pok no yier ga chairman mar association no appointe officers moko go emano yier wan wadwaro adier ok wadwa miriambo kiwacho wach ni to ng'isi ni dilawi an sani ang'ama tuo mara kolawa bo nega nyithinda nitie dongo uru kamano magi penjo wadwano duoke asante Nyakura Mogajwang nikech sa wan ka gi penjo mang'eny wan neno kaka onengo benwa bedo gi session maber kabisa ka kwa simbe gi nyalo romo sa auchiel kapok watieko kandi wakao kandi ji machiel 2 dakika 5 auchiel 7 8 Nyakura Mogajwang yena mondo koro wan kandi bende gi members ma bende wan godo kandi wachaka som awinjo ka jomoko bende wacho ni to members man kagi gin members mag sako koso gin members mag association ne jama bende koro kete chunyna gi TV wan kagi Elvis Kasoli wadhi miye kacha mondo wache en coordinator wache ni coordinator ka kende sekjen kar jagoro mongirore wan gi Boniface Otieno Odongo wacho en assistant chair wan gi Jared Okoth Ojenge mano jakeno en ka wan gi Morris Ojango chief security en ka bawinjo ni ng'ato bende wacho ne ben chief security giruni e tek manade Steven Odhiambo Muga wacho ni en jatend welfare wan ka gi penjo mang'eny nikech sa ma nitiere moko mane isedwoko ka to nitiere moko ma bende adhi somo negi somo ka to watieko to wadhi ir members kandie penjo mokwongo ne wuok kuom iluongo ni Jafeth Dudo mawuok kacha Kibuye nowacho ni en kacha secretary security owacho ni Nyamasaria molemo lwar pesa association mar Kachok ni kanye Kibuye ne gigolo mbao omugi choko nyaka 2020 Kibuye officials mag association bende nitiere koro Nyamasaria molem nolwar Nyamasaria molem kwanza adwa ni sama japiny wuoyo gi wasira mang'eny gi chuki Nyamasaria molem nokolwar Nyamasaria molem nodongore mochopo nyaka sani en rabuor CBO motelne gi Victor Kelo mane group manachako godo Kisumu ka ndikwa biro adonge mawe ka en CBO jakomba mane dala kama wuoke mane dala manyuolo president jakomba en Victor Kelo koro nokolwar awinjo ko penjo officials namba 2 en pesa mar association ma Kachok ni kanye pesa mar association ma Kachok onego bed Jafeth duoko nikech ok en Kachok niluonge ni corona corona market kanodhi Kibuye kanodhi stadium Jafeth mane golo pesa no siling 300 kane tere koro akia ni penjo mondo mondo penje ni ochal ng'ama ne miya pesa ni koso pesa ne mondo no dhi deposit pesa ng'ama ne lwara lwete pesa ne lwara lwete Jafeth ng'ama ne choko to miya Jafeth mapenjo penjo no magar the some reasons omiyo no wuok e security koro Jafeth man gi pesa en gi pesa go nichoko gi stadium corona Muga wache dier anyisi gima ng'eyo en meno choko Jafeth ine mane choko pesa koro nyiso kama pesa nitie Kibuye 2020 Kibuye 2020 nen pesa ne jo Kibuye golo tada nyisi jatuk en ng'ama ok ochul jatende jatuk oyie miyo ng'at miluongo ni manamba pesa tok jatende
sama ne Isumo kobiro, gima nomiyo jo Kibuye nojogolo 2020, nomak memba moro Kibuye, owadgi Eric, nyinge ok ang'eye, en owadgi Eric, notere kod yaga. Nyathi notere kod yaga e tok makosa manokotimo. Nikech kot nodhi odhumo kode kisungu manokowinjo, nomiyo yie gima nokotimo. Koro an kaka jakom nochuna mondo mi appeal for this guy, mondo mi duoke kot tok Christmas, mondo penjo gi dhok motimo nade? Mowinjo. Boniface ni kanyalo bedo witness. Kana timo this thing... Ang'o manotimore momiyo nomake? Ne en gi kes mar traffic, to nitie penjo manopenje, mondo notamore gino endo, to nokowinjo gino. Koro kaka notweye, nodhi otwe mafil nokono ni itwe ndalo manotwe go te. Koro ne chuno mondo duoge, mondo miye cash bill moro timo nade, mawinjore, chiko yie appealing. Na appeal ne kaka jakom. Mana dhi ama nyathini all the way from Kodiaga moduoke court. Mo penje penjo, mo goye fine, ma jogi nogolo pesa. 2020 ni? Kwa kelo gima 2020 nobiro. Koro sama nwakelo bwana ni endi Kibuye, to jo Kibuye nowacho, ma Boniface ni mano lead that team. Ni bwana, jakom tiyo no matek. Odil gi sirikal, odil gi jomopogore. Kuonde mowuothe gi pesa tiye. En adier, pesa tiye. Wan kaka jo Kibuye mariembo tuk. We wagol 2020, mwa support godo jakom. Iwinja? Mondo mikoro gigo mo odhi otete ke sirikal giendi, bede yo mayot. Steve pesa inogol noko dhi kata dwedi. Ne siasa nowuok mano ketha. Nisi bwana, we uru gino endo. Mano ketha mani golo ni mini ke tich mitiyo. Tich matiyo. Ero kamano officials man kandie. Officials mag association be nitiere. Officials mag association nitiere nikech Steve ni kar kaka ja welfare, chief security kaka chande, kaka chief security, wan ka gi coordinator mar association, wan gi Boniface, ma en deputy mara. Ero kamano, wan ka giluongo ni Steve Obiero, mano base ma Royal. En board chairman. Owacho kacha ni ilalo trust ne jopiny, leadership mar SACCO kata associations, pogruok mane mantiere gi loan muchiwo ne mogo. Ini chiwo ne gi 75, to wacho ni ka jogo chulo loan ma 2 years, to chopo mana $1,000,000. Pogruok mantiere kodu en mane? Kwan na kaka goyo ka ng'eye, mokwongo nada ni mondo kwa wuoyo to wapog between SACCO and association. Pod abiro wacho, makata ka members nyalo wacho ni kanye manyakoro kirach godo. Ok dwa kawo pesa japiny, pesa manokel na empowerment, ni wapog ji. Adwa ni ng'ama wuoyo ma about SACCO obed ni en member, ng'ama wuoyo association wuo ni en association. Abiro association kama Steve openjo nendo. Ng'ama ofel association en Steve. Board chair ema luongo meeting mar boards. Steve Obiero Obiero no association. No nego bed ni oduoka ni to board meeting no luongo karang'o. Kech kana luongo ka board meeting to ne giwacho na donje utegi. Koro nitie gima iluongo ni boundaries manoketi. Nitie gima chik mar association noketna. Meeting mar board nokoyiena luongo. En ema onego ni luonge. Of late took this empowerment waseluonge several times. Ero kamano wagi kanyo mane seduoke. 2019 wacho ne onge Fuliza. Ing'eni gima ji wacho gande, kada sani Oburu notiyo gi slogan moro ni tunataka power. Fuliza manolalo pesa di. Koro Fuliza ni, awinjo ng'ato ni by that time ne Fuliza onge. Awanda ni to Fuliza nochakore karang'o, kech kata imswa ni tindalo ne endo. Kata kaberi no onge, to kare language manobiero tiyo godo, ema nokelo Fuliza. En ema notiyo gi that Kiswahili ni Fuliza. Fuliza chao. Ero kamano, duka manya lenda accountability chal ka gima lal ka. Duka manyalenda accountability ok lal, nikech after every 2 weeks, members mag SACCO romo, isomo negi financial report ka pesa gi otiyo gi kila kitu. Koro gima ng'eyo ni inya jowa en gimoro achiel. Jowa SACCO mar Kisumu en ne ji te. To sami donje bura kata mana self-help group, nyaki bed mar bedo ready mar timo gimiluongo ni mchango, mondo gino dongre. Oganda wa ma tuk mang'eny kata joma dwaro leadership go, gin gidwaro mondo gi represent members, to ginyis members direction mar development. Pesa manyalenda ni ginyalo neno ka gidwaro donge? Member ka dwaro neno, kata tiko ni kanyo Steve matin to, kata of late, nitie bwana mawuok office Oparanya iluongo ni JB kod Edward. Nyoche gibiro. Kech Oparanya da biro timo launching na this SACCO. Nyoche gibiro, mawamiyo gi kila kitu. Books of account, gigawa magi ng'iyo kila kitu, magi dhie KCB, magi timo kila kitu. Koro these people mako duogo wacho ni pesa ni ocham, kech gine ma gin weg cooperative, to wabo yie ni pesa ni wachame. Polycarp man KBC kacha wacho ni kickback.
no kigolo to winjo ka no ne nyiso gini no golo kickback to in kiwacho ka tiwacho ne kickback no kigolo nitie nyaka kickback ka ni penja penjo ni penja penjo ko usiana ng'ama nolosonwa empowerment men Willis Akoth boy emi penja be numiyo gimoro nokwamiye mondo mi ne barupe wa gichopi offices gendi te kata ka professor nitie kama timo nyawinja sani wan gi people chairman mar PS te mag wabunge wa Nairobi luongo ni Nelson Mandela mondo mi notimnwa connection ma barupe ne donjo offices mag MPs manooro lwetgi nyaka ne wabed piny mone wamiye gimoro koro nitie joma nokonyowa mane wamiyo including joma nopenjo Polycarp Odanga nokonya ga 3,000 namiye sing 6,000 dong 3,000 ne en kickback. Erokamano wan gi Evans Orimba managa kan kacha ne penjo ni in kae kaka sako koso kaka association. An kaendi kaka association kendo an kaka sako. Association is the mother of all these things. Nikech owacho ni de in kaka association tene monongo bed kandi kaka secretary. Adwa penje ma simple kaka secretary mara. Sama ne Nelson obiro kaka interim chairman. Negi eto no participate kaka ng'a. Mar ariyo, odhi as far as mo block number na kigocho ne to koyude, to meeting mane wan kode online gotieno, to no recognize kaka chairman mar ang'o? Mar association. Nyagi sani pod en bene chairman mar association. Erokamano. Ka watieko kanyo matin to gima chanda Evans kanyo, Evans nowacho ni kik wawe oko koyo. To winjo ka koyo mar sako ne weye oko. To association pod entiere iye. Pod abiro nuoyo ni Steve, piny ikawo gi thuondi. Piny okaka gi jama ngoche. Mano miyo ka tudo noyudore oko mar security. Koro Orimba dwaro mayot. Odwaro mayom. Adwa nyiso Evans ni kata otimo tich mar construction. Kata beni sani oonge, to otimo tich construction. Wegi kanyo, pesa noket siling 2,200 plus 10,000 mar facilitation mar empowerment. Olal. Koro adwa Evans ngine miya nyiero moingo ji. Boy chamo gi. Evans miya nyiero moingo. Mokwongo, en kaka secretary mogo simu, en emono be nokwongo explain niye. Nito 2,000 en signatory mar that account. 2,000 nogole nomiye ng'a. 10,000 ni ang'o mi pok obiro mondo wagole mondo wami jawa kande. In pesa gi okimul. Nitie gima adwa ni mondo Evans obed very open and very clear. To nyicha ndiko kata mana e wala nyiso ni bwana. Before wawach association, all the officials onego wuog mondo mi wachiw report mar association. Gima adwa report mar association chalo nade. Evans kama nitiere ka secretary wati kod example en mogo simu. Obiyo nyis japiny ni pesa mane owuok ne en adi. An kama nitiere ni an gi evidence moromo. Momine no ka samoro ng'ato nyalo dwa mondo obi odhogi. Sama ne pesa ni wuok 60,000 ada nyisi gimoro nikech Evans koro miyo ada nyisi gima dhi mbele. Evans owuon tuktuge nokethore. Nobiro irwa kaka officials. Unyalo konyru ka joka ng'ato. An gi evidence gi nyaka gi receipt. Ni jakom amoko gacho kethore. Iwinja. Association duong' ok dang' waluong meeting sani. Dhi mondo igol na 30,000. 30,000. Ang'ino konena ka TV samoro nena 30,000. 30,000 nabiro duoko. Agombo nogoyo simu kendo sano nyisa na 30,000 nosaduoko. Magi gik makippenjo to koro odhi manyo jok man dhogi goro ni kore rach. Iwinja. Koro magi gik nobedo very clear. Sama luoro mabor nowacho ni awacho miriambo, to en bonego nyisa din to 30,000 manole maloso tuk nodhi kanye. Bende isebedo gi jogi piny jogi ma inyiso gi kaka accountability ne chalo bang' yudo arambe mar 8.9 million. Bende niseluongo associations kata members magi michano negi kaka pesa notiyo. Sama ne iluongo arambe ni kobiro, naluongo members te. Koro wagol, kwa wuoye sako wagol association. No waluongo members mag SACCOs te. Jo tuk nobiro kar rombgi. Wan gi those videos. Anyalo biro share kodi. Mano wanyiso gi everything nyaka sama kaka notiyo nyaka kaka wayawo duka mochopo. Nyaka gi sani. Wawagi kanyo. Wan gi Albert Pambo, organizer, wacho ni Mega Plaza. Buga negi mi siling 150 to pok idwoko. Owacho ni nodwoknegi. Odwaro reason omiyo nodwoknegi. Reason omiyo nodwoknegi. Ing'e ni sama man kanyo berna kendo meda max. Ka ng'ato mi 150 tidwokone. Gimomiyo nodwokne jogi pesa, nitiere chik mokel. Ing'e ni kata loan mineno wakawo giendi, ka terms and condition ok odonjo kodi, tok ber. Mega Plaza ne neno ni 950 michulo ni, nok ginyal, kitchen is a tuk mar group. Nok ginyal chulo pesa ni, magichak gidong gima gitimo nade, gimanage godo tuk chande. Nopogore gi individual manyalo kano mare moro aside. Koro mano miyo challenge mane gibedo wacho members watimore nade, odagi, duokonwa pesa.
ne gibiro mana waduoko negi pesa gi. Mane reason mana waduoko negi pesa. Bases ywak, members abiro kanok uduoko negi pesa gi. Then openjo ni komiti mane mapuodho pesa. Koro kar komiti kanyendo, kar jogi nowuok, an gi supervisor, an gi managers mantiere sana. Nyisi ni Kevin en manager mar shop nendo. Wan gi Rafael Odundo, ma bende nwaparo ni nitie kodgi e team no endo, mane ng'ama finance gi pesa ma gipupni godo mang'eny gi endi. Rafael Odundo e manager mar assets maringe ndara gi. Kama entie, iluonge Rafael Odundo. En chairman mawuok Patel, en emotimo management ne asset gi. Then neka wan gi mama moro iluongo ni Wilkista Bura. Wilkista ni magi gin supervisors. Wan gi Joseph Oko. These are the people mwaluongo to wabedo godo piny. Ging'eny moko danga kwan nigi te. Wan ga chunga wuok Awasi. Wabedo kodgi piny to wapuodho ni magi ma keto kamano. Then finally apane wan kagi koro iluongo ni Obiero mawuok Nyalenda. Owacho ni Nyauri ywak. Nyauri ywak. Obiero kawinjo kogo simu. But ada wuoyo kuom ng'at mano wuoyo kuom mano penjo man nigi penjo mang'eny chande. Odwa ng'eyo ni tuktuge gi jomage man kodgi to ng'eyo ka nwapogore gi. An mokwongo ka nyakwero kiri tok empowerment ni pod aonge tuktuk manyien. To adwa nyiso member nendo odhi Awasi nitie tuktuk mar Kikotosa, odhi Kisumu Boys nitie tuktuk mar Kikotosa, odhi ging'e kuonde mondigi te to penj ni wegi gin joma ng'ama ineno go penjo nendo ng'ano ok en kata ok contribute anything. Nyamasare siling 100,000. Ng'ama owacho cha nen Dafetha Tudo koso ng'a. Mano wacho ni nolal. Mokwongo ada penje ni to en member mar Nyamasare Molem. Noken. Jafeth ne en chairman mar Kibuye Kik. Sama anyisi ka koro sani emiwinjo ka ng'ato goye uwi ni Albert go uwi ni 2,500 kendo biro mo nyaka e studio 150 inyalo wuotho e kind jatuktuk kichamo Anam siling 40,000. 40,000 monego bed ni owuoyo about Anam kar en base moro mar Nika Anam kanyendo. En kaka coordinator kata kaka organizer onego bed ni gin ema gibiro gikonyowa kaka jakomani bende do pesa gi. Kani duoko pesa te to pesa no dhi orume manokelo nying mar Fuliza ni. Ma Nam gi nokoyudo pesa. To nok en 40,000, ne 25,000. Nok gidhi ma giyudo pesa ni endi. Koro en mondo bende okonyowa duoko ginendo te to wan noka mwaketogie. Mogik ne jomogo simu te. King'iyo jok mancho biro studio ka endi te, jogo simu ka gin kamoro adi? Gibet kamoro achiel. Kichiwinjo ng'ato wuoyo to awinjo duond ng'at machielo. Gidhi gibet kamoro achiel. The election ma gidwaro no, the election no biro. Kendo an owuon adhi lando nigi that date of election. To pod adhi promise gi, I'm very 100% sure, ni wadhi win that election. An ema an gi powers mar lando date of election. Wadhi time very as soon as possible. Tidhi time e yo mowinjore. Adhi lando nigi date. Ginyalo do chama lakini gionge authority mar tiyo ga account. Une mun ga account. Ing'eyo wapenja ne ponono ne gidhi giero chairman cha. Kechapani account emilaro ka bende gidhi gin authority mabedo ga sets go. Account mar association gin authority. Adwa ni wawinji ni very clear. E SACCO nitie gi different leadership. And that's why na biro kaendi. SACCO nigi different leadership. Association nigi different leadership. These people dwaro election e association. Arambe no go gi association. Arambe no go gi SACCO. Kikotosa makata gin bende nyaka Evans no to nigi nangani. Koro nitie leadership mar SACCO. King'iyo SACCO, an chairman. In fact, Maurice Ojango is the chairman mar SACCO. And deputy chairman mar Maurice Ojango. Elvis and secretary mar SACCO. Pesa gitemulo SACCO. Pesa gite ni e SACCO magiywago gi ni e SACCO. Ok ni association. Association onge gimoro. Association onge pesa. Association onge account. Ni nono ma sabedo nyaka dormant. Erokamano Nyakwara Mogejwang' apane Elvis lere kaka en simbebe pod donjo kande Medusa marang ni nyisa kata ka kawa achiel kosa we. Kaito bende wan gi Victor Patez wacho Nyakwiri Okiri en jatelo marito jotuktuk kendo seche ma jowatu gi mogo hinyo joge to litne kendo obiro mondo okony gi Nyakwara Mogejwang' nikech sa anoka Medusa kawa achiel kosa wadhi adhi. Yie kawa achiel ka mondo mi watieki e chendo ni. Yes, Nyakwara Chunyo Nagi TV. Hello. Steve Ber. Ber ahinya mang'a. Iluonga ni David Sadia. Welfare chairman mar Kisumu County Tuktuk Association. Igocho ka in kanye? Agocho kan Kisumu kae sana an Milimani ka. Miya wach.
Erokamano, awinjo jotelo go. Lakini association leadership man kanyo en ji ariyo, en Steve Muga gi Michael Mboye. Mabe mokwongo Michael Mboye nosiem gi Luth, en okwanyo transport kata koyiere, to en mothiro tuk-tuk. Adwa wacho ma clear kabisa, en mothiro tuk-tuk nikech bwana nigi style moro mar divide and rule. So long as nidwa bedo ni pachi ler to dwa wei kodi, to kawo jomoko to ywayo machiegni kode. Bwana nocha aparo ni nyaka ofis ma entie. No onyalo nyaka manage yudo office ma an mana fight ma yudo office Ola Petrol. Ma agreement manie barua no an maparo na sign gi team na maluongo ni ma keto office ma koni koro office. Ng'ama ne bwana okwongo fight ne an mo fight ma nyaka tinade. Kane wacho nitie rambe manochan ma dhi ma convince joga ma jo welfare mogolo pesa mwadwa hologi ni mondo tim go rambe ne 10,000. Bwana nowuok mochako gi propaganda ni kadwaro pesa no back make jo welfare ni an adwaro pesa madhi Christmas. Ma pesa no ng'ano ninde nyaka sama loso kodi ng'ano ninde. Pesa di. Yes, naduga ng'iye. Na wera kode. Kase wera kode, koro ng'eni gik moko ne dhi. Koro ka gik moko ne dhi taparo ni joma iwinjo go kwani Nelson nitie joma ne nitie mane pok osome. Mano dong kode. Jogo no uso rombo gunia, gima jogo no uso rombo gunia. Bwana notimo gimiluongo ni coup. Matino tiyo ga association to koseneno ni leaders moluore chal mariek to dhi local leadership modhi odonjo go e SACCO. Matino tiyo ga association to dhi odonjo go SACCO kar mondo noting leaders mi association kaka Evans Orinde ne en secretary mare, Jojo Biero ne en treasurer mare. Ka gimoro maber biro nodhi gi jogi to kone jowadwa gima dhi mbele ni association ok nyal go ni arambi, inyalo go ne SACCO. No kaw leadership ni to dhi to o register go SACCO. Odua we gi jogi okawo joma loyal to en ma yes sir to dhi yago SACCO. Ineno matin ne bwana ni en ni odwa ni onega association ma jogi to odua we go to chiemo kode ma gir ng'ano mar chiemo. Ng'ano ok en leader mar jatuk-tuk. Emomiyo iyudo ka leaders te mano chako gi ng'ano kochakre gi Nikanam chief security nodua we go Jafeth Atur odua we go an David Sadia odua we kode Evans Orinde odua we go assistant mare Michael Odamo odua we go nitie assistant mane pod oyiero ne mawuok kaka kan be nodwa wego mati onge ng'ata Nyowila mane en organizer odwa wego no kaka jomoko emodhi oyawo go nini no koro mano gir ng'ano mar chiemo maonge kuma ng'ano nyalo tere sekta mar tuk-tuk. Baparo ne adhi go erokamano nikech jok mana we kanyo mana neno ka ng'ani dhi marach jogo nyoneno mudugo chien leaders mek tuk-tuk. Gidhi duogo kuma achiel gi wach dhok achiel mondo ging'e kuma ginya tere tuk nikech bwana no pache gi tuk-tuk en giri mar chiemo emomiyo kochako loso koto koni no kodwar ni association mondo obed account. Still ng'ere na association en gima chal nade madwa no bed no kos account ni nodwa ni groups mathindo gi mabed gi account. Matin en nodwaro ni association kik bed account obed ni kaka en jakom no gimoro amora modonjo fuko ne. Association ok nyalo benefit. Emomiyo no fight ni association kik bed account mar association. Maparo ni wan mane wadugo wabedo motegno mwakona association ya katimano. Erokamano. En mar chiemo. Aya. Yeah. Hey. Koro wadane mondo duoka kati wadhi miyo kacha bende members nikech awinjo ka members magi jatelo wacho iluongo gi ni yesa. Kiwacho yani jibiri yesa. Ojenge yesa. David Sadia ning'e. David Sadia ng'eyo maber kabisa. To inene leadership mar sector. Ok oyot. David Sadia sani en jadango. No uso tuk-tuk, modhi opidho anguro dala, angucho thote, moduogo sano riembo dango mar ng'ato. Nyisa gima jadango dwa wacho ne jatuk-tuk. Reality ma nyakoro kiri, omino ka jok mino wuoyo te, acha nyisi richo gi te. David Sadia adwani ni kama entie owinja maler. Owacho ne jo welfare office noyawo ne omiyo association siling 10,000. Welfare ne nitie kanye gi account mane dhi kane pesa ni kopogore gi mar association. Steve ng'ato ok nyal nyisa nochoko pesa gi nying association ni en welfare chairman by that time kaporo rimbo tuk-tuk to nyisa ni giyawo joint account. Dave Sadia gin Sadia ariyo kanyo gidhi yawo joint account mar kete pesa. Ndiyo ne gimiyowa pesa sama nikete arambe mokwongo manyisi magilengo ni ne gigolo that 10,000 mondo nokonywa ng'iewo pi mar modho sama welo biro. Pesa ka noduogo naisi nok aduok pesa niendi, pesa nitie office mar ang'o mar association. Ok inyal choko pesa japindi iyawo account marumo ni joint account mar ji ariyo. Sama koro winjo ka wach goyo ni pesa olal ni. Ing'injo ka nying jakom madhi.
gin mano gin ok ginyal neno. Onyisi pesa ne ok aduoknu. Welfare en part mar association. Omiembe nodhi ogweyo jomoko oko motimo nade mogolo. Koro kata menen sani, adwa tieko mondo mi jomodong' endi thuolo. Jok makwano ni nyingi te. Nyicha nyisi simu kana go simu. Kendo hauno maber mokwongo an gira ni no alande chakre nyoro, omino ka ji go simu maber. Margi ne gipondo godo. Ne giwe ni samona luor face gi edon. An ready. Mokwongo Steve Obiero mabad chairman. Ne gichako gimiluongo ni Winambulu Lake CBO. Pesa nodhi molal kamuting'o nyawila nendo. Penj nagi ng'at mok nyal rito dhako mokwongo. Dhako ma ariyo nyalo rito. Ok onyal. Kanyo nodhi. Mogik Jojo Biero, nyalenda CBO nodhi mopodho. Uso rombo gunia ni tiende nang'o? Uso rombo gunia nende mong'eyo chal ni no kaka no uso anguro go gunia kucho chonde koro ng'eyo tie gi nendo. Koro miyo David ok en jatuktuk, owede gi weche mang'eny. Jo tuktuk wadhi mbele. Aneno ka jatuktuk gima chendo ka sana en supremacy to gi politics mabiro. David Sadia openjo maber kendo an penja ina mag David gima dwaro. Adwoke gi muolo maonge asira. Sama no yaw association pesa gi mowacho ni no kadwar mondo asuno bed gi account ni mondo pesa mobiro muonyo. Pesa mamuonyo gi ne akanye. Adane mondo we mana gi kanyo wadadhi break matin ka waduogo to wadhi bedo kandie kaachiel kod telo man kandie achiel ma dakika achiel keto wadhi tieko chenro ni Nyakono Mgajwang'. Ano ka jigo simu oganda go sim bende nie page kanyo Nyakono Mgajwang'. Bende aneno ka bende jomoko bende igi wang' ka apa ni mae odiochieng' mar romo kodi chakre gine timre poka giyudi. Kawuone ma giyudi koro iwinjo ka piny wacho. Koro Mgajwang' med kete mana chunya gi TV wadhi e yweyo matin ko aduogo to wadhi chako kaachiel kod jotelo ma bende wan godo ka wadhi winjo ni to giwacho nang'o kete mana chunya gi TV aduogo bang' sama chwa gi timbewa joluo no gongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny Onagi TV adundo jaluo. Welcome to chenro machalo kaka Duond Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende dagigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano Nyakono Mgajwang' wachako waduogo kendo wan mana kande kaachiel kod telo no mar tuktuk, wan kande kaachiel kod Elvis Kasoli ma bende wan godo kande. Adhi miye kacha daka matin, wan gi daka achiel wamiye mondo miyo oyang'nwa to gik ma bende wachore gin adieri. Elvis, yes, pesa olal e ofisu. Onge pesa molal. Yeah. Aparo ni pesa molal bedo maonge nikech empowerment ni awinjo kiwacho ni gir sako ni kata pesa ni en mar ji ang'wen. Ne wapasu yorni kata ne wawuotho yorni mondo mi wamany pesa ni kane wan ji ang'wen. Tok ni jok mamoko ne ok onyisi ka gini ne biro. Awinjo ka achiel kuom jowinjo ogoyo simu kendo wacho ni tang'o momiyo nowe jotelo mag association oko nonego dhi kodgi e sako ni. Dongruok ok chun go ng'ato. Wasebedo association ni like an kaka Elvis na bed appointed kaka coordinator. Nikech ang'o ne an jatelo e base level, ne an jatelo e root, but samoro capacity na no nemo kela ma board no puodha. To ka board no puodha ne wayudo ka jotelo mane nitiere ne gin jodonga ich kendo ne gin jomohero gige gi kendgi. Ne gionge paro moro maler mane ginyalo kelo ne jatelo maduong' mondo mi otergo sekta mbele. Wan ka ne wabiro muabede tie jatelo ne wamake gi lwedo ariyo kendo ne wachako miye paro maber. Ne wabiro tiende ni yonge kano chakre.
gini kane chakre ne antiere but ne an jatelo e base level. Koro idho malo. Naonge telo mamalo. To ka ng'ikruok nobedo telo mamalo to nogwela mondo abi. Ka nogwela notera mbele board ma board nopuodha. Makane matina penji jalo mogo sim kandi wacho ni Mboya mabende en chama nen gi jotelo mane godo mokwongo. Yeah. To jogi nogolo oko. Koro nodwaro jok mano nyalo tiyo go makonyiso gimoro tok penge. Uno ko penge Mboya. Okay, aparo ni ok ni ok waping Mboya. But a leadership ka nitiere gimoro ni consultation. You always sit together. Ubedo kamoro achiel, uwuoyo kaka jotelo. To ung'iyo ni direction mane mudwa tere sector. Ka ne wabiro ne wayudo ka gino ne onge sector. An ka nadonjo nayudo ka gino ne onge sector. To nawacho nadwa bedo e tie jatelo ni, tadwa ni mondo mi akonye ka wadhi mbele. Ineno ka pogro chandruok ne kanya ng'o makelo gini. Makelo winjo kaka jogo sim gi ywak ne wuok kanye. Okay, gima duong' machando sector ni. Maduong' ahinya machando sector ni en koso gimoro. Ma gi e dholuo maber inyalo luonge awach ni kinyalo wache maber to en ni dhier, yani koso gimoro ma ng'ato nyalo bedo ne mare. Koro jok manitiere ng'at machielo feel ni ng'at machielo chiemo to an ok achiem. To gini nochakore chon. An abedo gi tuk adek before abi kata telo mamalo ni. Abedo gi tuk adek before abika makata nyaka sani an gi tuk masavo loan mar Jowatu Credit. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Okada penji mang'eny mano Elvis, mano coordinator, iwinjo ko confirm ni telo dhi maber. Pesa members be ni kare. Pesa ni kare nikech an secretary general mar Sacco. Kigibed gi luoro. Kigibed gi luoro nikech projects nitiere e ground nenore. Wan gi dukni ma kata sani mawuok ka to wadhi nyiewo spare dukawa mar jotuku. An mana gi penj achiel. Projects gi ka in kaka jagoro maduong' ma bende onengo bende iluongo samoro kata meetings. Ne wadwa dhi timo achiel ariyo adek. Bende iluongo ga members mar nyiso gi ni kawuono to wadhi timo dongruok machalo kama mondo me winj patch members kata ka gino bende kare. Koso nuwuok ukato timo. Okay, nyaka sani waromo diriyo e dwe. Waromo diriyo e dwe kaka members mag Sacco. To gimoro kaka duka en gima spares inyiewo daily. Wawero ga. Wanyalo skip day achiel to day machielo wawero. Apenje ni romo ni bende nitiere romo moro ma uromo gi members mar nyiso gi ni progress marwa chalo kama to vision moro en mamae gima wadwa nyiewo. Koso unu kelo negi akela ni maya mwasetimo. Kech gima giywage ni bende unyiso wa ni magi maya motimo. Aparo ni wabedo ga gi financial report ma every meeting wabedo go. The first thing kwasetieko lemo to chairman chiwo ga thuolo mar financial report. Financial report treasurer chiwo reporde. Then manager manage assets bende chiwo reporde just to confirm ni pace mane mag assets odonjo te. Treasurer chiwo report ni this week mae kaka sales en nuwa purchase spare marom kama to ma e pesa modonje account. Kora paro ni that report wachiwo each and every meeting. Sama waromo muabit to wachiwo mano. But waromo twice a month. But ng'amok en member mar Sacco tek mondo ng'e kaka accounts ka operate kata kaka Sacco ni operate nikech ok en jakanyo. Erokamano, wach ni mogik. Wachna mogik en ni anyalo awuoyo mokwongo on behalf of Kisumu County Tuk Sacco. Anyalo nyiso members ni Kisumu County Tuk Sacco nitiere yo maber kendo wadhi maber. Mikakati mwaseketo gin mikakati mabeyo madhi konyo jatuk kadhi mbele. To on behalf of Tuk Association of Kisumu, aparo ni kaka coordinator anyalo nyiso members wa ni wrangles gi koko mantiere gi gin gik mabiro to gimedo thiro wa kaka oganda, ok gitero wa mbele. Tawinjo ka jowa moko ywago yiero. Wan kaka leaders ok waluoro yiero no. Kendo yiero no wadware kata kiny. Wadware kaka kiny, kaka an I was appointed kaka coordinator. Sani wadware kendo I'm going for the seat of Secretary General mar Tuk Association of Kisumu. Kendo I'm 100% sure ni adhi kawo that seat gi ng'ata mochung' koda. Kiwacho ne wadware. Ng'amonengo bende luongo yiero. Ng'amonengo bende luongo yiero en jakom.
kata through members ka gi request ni gidwaro that yiero. Ine coordinator. Ane coordinator. Useko mbaka nulungo yiero karang'o. Okay, aparo ni mbaka gi mondo mi wagoye, wanyalo goye e board meeting. Manyiso pok obire pacho. Mar mondo mi ji odhi e yiero. Yiero Nyaka sani samoro nitie gimoro achiel kata ariyo ma pod ne geng'o yiero no. One, anyalo mana just to clarify. Chik mar Kenya wacho ni ok inyal timo yiero kionge certificate ma is active. An active certificate. Uonge certificate. Certificate is there. So we are no as at now. The top leadership poko confirm noa. The top leadership awuoyo about secretary and the chairman. Ni our certificate was renewed. Kendo en ma en adier ni yiero to kara pok uluongo donge. But we are ready for election. Pok uluongo yiero. Nya winjo ka interim uluongo yiero, ne gidhi chiwo date, but nyaka sani so interim kuluongo yiero udhi yiero no koso mbudhi iluongo. Yiero mar interim ok wanya dhiye nikech the only person ma is mandated ma luongo yiero is the sitting chair. Asante sana Nyakora Mgajwang', wadugo bang' sama chuok wadhi kawo kacha kendo wan go jenge. Waloko program matin jenge aneno Medusa lose kacha matin. Mgajwang' ka Medusa na ni tayari to bodhi nyiso kacha wan kande kendo gi telo mbendo wan godo kana yisino wan kandi gi ten tuk tuk ichako gi nyingi ma kamera mari. Okay, ani luonga ni Jared Okoth Ojenge. Erokamano. Chak kendo. Mokwongo ani luonga ni Jared Okoth Ojenge, Nyakach, awuok kamoro Nyabondo. Paro ni e sekta mar tukutuka antiere e sako. Sako kanye man gi leadership. An mokwongo an ng'ama war, ng'eyo Ruoth Nyasaye mokwongo, kech en mosetimo na ono mang'eny, machopo kuma tiem. Kura paro ni e sako ka wadhi maber. In gi lemo mane ka? Ka an treasurer mar sako. Ber. Iwacho ni jalamo. Iro gik moriere tir. Yes. Pesa lal ka. Yes. Mieni. Pesa ok lal. Pesa ok lal. Pesa ma jopiny watiyo maber. Steve, waketo mpango maber. Masani dhi maber. An kaka treasurer, an ok achik ita politics. An gima tema focus ahead. Nikech kata gik ma ji wacho kagite. Gin gik mok nyal duogo. Ok ginyal duogo. Gik manosetimore. But wang'iyo gima mbele. Ojenge sani account nigi pesa di? Account wa mar sako. Account wa mar sako. Anyalo wacho ni pesa ma wan go ok wan gi pesa matin. Wan gi pesa mang'eny. Account mar sako. But gitimo tije mo. Members. Wapinjane, jok mago simu ka. Bende gin members? Jomogo simu ka tegi onge members kata chiel. Mogo simu, mawinjo kogo simu mowuoyo gi te. To gi complain nango ko gin members? Mano e problem wan go. Gikia differentiate between sako and association. Sako for registered member. Gin member more registered. Koro registered members gin adi? Registered members sani ma wan go. Wan gi around 150 but ji drop. The reason momiyo ji drop, ji ok dwa save. Wan gi challenge ni, kenen challenge ma paro ni hinyo wa kabisa. Kuro kaka treasurer ukejo members maunugo? Wan gi 150 members, but gimang'isi maduong' niya, members gi drop. Gi drop because account gi biro demand. O gi save. Kuro sani wan gi around 40 members. Ma active, ma save. To the remaining members o gi save. Kuro chuno wania, ok inyal dhi kamoro gi jok ma ok dwa teri kamoro. Jakom no wacho ni un kacha gi members manyalo mo 200 to 50. Yeah. 150. Ni kai wacho nun gi members prangwen. Ofisu ni bende u coordinate kata chairman wacho ni wan kama kose beuro mogama wacho ni mae kaka office dhi. Aparo ni mano gimotimo every week. Warado kaka jotelo, wachiwo report. Members warado go every Wednesday, twice. Financial report manichiwo ne garang. Yes, pardon. Financial report mari mogik. Financial report mara machiwo mogik on Monday. Nyalero no matin ne chalo nao. Aparo ni ne wan gi challenges matin nikech nitiere some funds mo refund jomondiko barupgi
mantie program mara ma even last Monday nitie ng'ama nwa refund pesane 76,000 nwa refund. Koro nitiere protocols mwaketo ma wa refund go jok manondiko barupa gi ma pod girito. Refund nango? Wa refund because gis request for their refund. Gi withdraw the sacco. Koro wa refund their money. But nitie protocol mwaketo nitie chenro mang'eny mwatimo mok wanya timo gigo at once. Nitie projects mang'eny ma sacco run. Koro waketo kaka gibedo refund, mwa contact gi every now and then ni pesa ni boyudo kama. Waketo dates go. Koro diko how long ma member yudo refund mare? In 3 months. 3 months. Refund gi ema samoro bende tego accounts magu. Benino ka account maruni omedo tegno kose yomiyo moro donje? Account wage sani bedo tegno kabisa. In fact, jo KCB no seluongo wa gidwa miyo loan. Because the amount madonjo every week en pesa mang'eny. Kawuok kanye? Kawuok e shop, wuok e assets, gi saving ma jok ma active save. Koro en account ma aparo ni oringo maber kabisa. Ma very soon. Bing'e ni Steve account sacco ni pok otiyo kata 1 year. To gik mineno makwani kagi. To kigolo 70,000 e account mabende inemi manage. Donge nyalo approximate ni mae ma wan godo. Last time kana penjo ne ugo sim jakom nonyisa ni pesa mane account en 1.3 million. Ano cash back. To un gi sani okinya nyiso members ne approximately un gadi. Gima nyalo wacho kanyo Steve, ing'e ni Koso ibe pod Kenya gima nitiere ni pesa mang'eny ni oko. Nitiere pesa mang'eny mwaketo oko matiyo oko. Maka nyalo kwano ni sani wan gi 5 million manoko. Matemo projects mopogore opogore. Koro this amount gibiro mos. Ok inya biro at once. Gima nyalo nyiso members ma samoro bende kano pesa gi account kandie gi jok ma withdraw gi sako maruni kaka de nyalo nyiso gi nade. Gima nyalo nyiso gi niya gibed joma vumilia. Uvumilivu ndio utapata kitu. Nikech problem wan go sector wan en niya ji ok bed ni gitulivu. Mondo yud gimoro maber nyaka idhi mos. Tibo yudo gimidwaro no. Tiyudo ni ng'ato dwaro ni gimono chaka wuono otim gik moko tedi chiel. Ok nyal timore. En mos. Emomiyo ng'ato dhi kamoro. Kata wan wachako mos momiyo chopo kamoro. Koro gima nyalo kwagi mogik ni pesa gi mora mora mane sako okolal nitie under the leadership mantiere. En mana time ema gimiwa then they will get the refund. Procedure mane ma uluwo ka udhi golo pesa bank? Procedure maluwo aparo ni wan gi members mwangiso ka nitie pesa modhi golo, members mag sako. Then wan be kaka wane committee marwa wabedo piny kapok wagolo pesa mora mora. Wawuoyo kaka idhi gol pesa gi modhi timo. Mwandik piny, ma secretary ndik piny. Then members be wangiso gi chieng' kama wadhi golo pesa ni. Gibedo notice. Then gibedo aware. Erokamano mdong' ahinya kuom seche mari. Wadhi kawo kacha bende kendo wan ka gi wadong' gi jadek. To watieko migoni. Erokamano secretary Jakeno Jenge. Wacho ni wuod lamo. Wadhi kawo kendo osiepwa kandie kendo miyo wagwane godo mbaka. Asante sana. Wan gi iluongo ni Michael Jack wacho ni telo mar tuk ne oserumo joma ni kanyo mago jo Sacco ok Association. Wan kendo jatelo ma bende wadhi godo mbaka ni Korom Gajwang'. Adhi miyo daka matin mar go sim sani to pod winjo kandie. Wacho achiel ariyo adek wacho ni jakom ni kende koro wakelonu jogo ma bende wuotho gi jakom. Tulen mari chako gi nyingi. Okay, gi nyinge ga iluonga ni Moriso Mondo Jango. Nying mong'ere Kisumu County ka iluongo ni Baghdad. An Chief Security mar Kisumu County Tuk Association. Aparo ni kadwa chako en ni Michael Mboyo setemo. Adier makende no setemo. Tuk sector kae oa mabor. Jakomo gole kama ne harassment chale lo. Jakomo golo tuk kama ne manamba okwinjre gi ja tuk mariembo tuk. Masani manamba nyalo bedi achiel gi tuk driver. Jakomo kele kama ne tuk ichajo 1500 sticker mar county. Sani kawuono wanyalo keto sticker bedo at 1000. Jakomo golo kama ne tuk igolo ka police gisiling 10,000. Kawuono ni mawuoyo kodi kani tuk inyalo gol with 2000. Mano pesa mang'eny. Jakom osetemo
kaka onyalo. Tuk miwinjo ni kata jo miwinjo go simo kanyogo. Gin jo tuk okwadagi. Tie moseweyo, nitie ma pod riembo. An kaka chief security, one security ok waka outside. Onge ng'ama pok agoyo ne simu kuom jomineno mowuoyo kagi. An awuon kaka Baghdad. Makono gin bwana, any differences manitie association bedru penyo losi. Nikech wan ok wadwar uchochezi. Ok wadwar mondo divide the tuk sector. Onge ng'ama pok agone simu. The manyo obiro ka proclaimed interim chairman. Nyaka gisani en leader association. Mano obiro kaka interim organizer. Nyaka gisani en organizer pok otim yiero kanyo. Why are they coming as interim to gin ema gin office? In kaka chief of security, iwacho ni chairman ka ng'ato kwa pesa ne to wacho ni abro lawi. Onge ng'ama chairman osenyiso no ibro lawe. Onge ng'ama An awuon ema giluoraga. Kaka Baghdad. An ema giluoraga. Nango? Ni ati ni ane security na dhi lawogi. To nyicha gocho negi ka penjogi. Ni to en chieng' tich adi mana segoye simo ne ng'ato kuomgi kanyo. Baghdad samoro ton migogo sim. Ton migogo sim. I am a man. I don't speak like a woman. I must speak like a man. Koro an gima adwaro. En ni nyacha nyiso the leaders mawacho ni gin interim. Board members na winjo ka the chairman interim ubiro ka ni ati ne gibedo kaka chairman. Board members. I am one of the board members. Elvis here is one of the board members. If you go, Victor Kelo is one of the board members. Negi dhi gibedo gi ng'agi ni. Baghdad, role mari kaka chief ma security momi ma itimo en mane? To maintain law and order in the tuk sector. That is my role. Enforcing. Kanitie kami enforce, we enforce. Kanitie kamonego beni bede dialogue bedo, we do that. Right now, what we want in tuk sector is people to sit down. Nitire kuonde ma dialogue ose tamre. Podi, pogi bedo piny. Nitie kuonde ma isetimo enforcement. Nitie. Kaka when ne wabiro gi idea mar tags. Na enforce the tuk mano obedo gi tag. An kaka chairman mar Mayfair, an gi members kuro. Nitie challenges magikale. Samoro komak chairman ni nosewena mandate kaka security. Noweyo dhi ka police nikech kodhi ka police nochiemo gi police. Kodhi ka county nochiemo gi county. Koro no delegate na. Ane matinde jogi gona simu. Ka idhi golgi ka police. Baghdad ne jogo ma samoro luor ni chairman ne jok malawo ji. To ise confirm ni chief security. Samoro wan gi security marito jatelo ma samoro kia. Marito jatelo mane? Of course, Mboya ja chairman mari. Chairman ane marito. Ane security. Jok malawo jok ma chando chairman gi kia. Onge ng'ama nyalo lawo ng'ama chando chairman. Nikech kapo ni en security. Security ok en mar lawo ng'ato. Security en mar mondo maintain law and order in our sector. Those members te mawuoyo kagi, jogi gin wan waritogi. Nikech kap gimoro timo Nelson Odedo kawuono, ane mang' nogona simu kaka chief security. Kiwinjo simbe mogo ka, gi messages ma somo ka, inyalo nyiso japiny nade? Gima nyalo nyiso jopiny, ni waweru bedo, nikech japiny onge gi wach. Jomine nogo simu go te gin leaders mosebedi association. Onge ja member mar tuk association mogo simu studio ka. They still believe in one leadership man mar Mboya. With Mboya leadership waseneno light. Ta anyalo assure you tuk. Ni Mboya osemiyo tuk obedo recognize a national. Iwinjo. Koro e county wa ma Kisumo kok nyal tamo Mboya manage. En nani wan gi tumbocrat people. Magin gidwaro ni nyaka gikwonge soe gi mondi. Leadership chal gi gweno mipidhe ot. Gweno sama odenyo to kinyal bedo gi wele ot. Nikech obro biro chikre kuom wendo odwaro gimo nyalo chamo. But kimiye thowi mochamo maber, moyieng, gweno bro dhi nindi tipo, ok ibinene around odno. Same with the leadership ma wantiego. Ka members oyieng, to kibi winjo gimoro amora. Iwinjo. Members kodenyo, tibro winjo gimoro. Itemo wacho ni members wodenyo. Gima temo wacho en niya, leadership mantie malo kae, odenyo. Gidenyo seriously. Dongune leadership man malo. Ema onyisi niya, joma neno mago kokogi, gidenyo, gidwaro ga niya, nyaka migi mondo gikwongi chiemo. To wigi wil gi members. Iwinjo Steve? Awinji. Wigi wil gi members. Giwe members. Iwinjo kanyo che ng'ato wacho ka ni ati ni tuk emodhiere Kisumu ka sectors gi mogik.
It is a lie. It is a lie. Nikech from 2019 nyaka sani, jogo ne nie e office. Onge gima gisetimo kata di. Kata side mera ma tuk joge nokonyiewo. Nyaka 2025 nyotim empowerment. Eka sani tuk inyalo ne mondi Kisumu County. Whether it is a SACCO or association, but it can appear with Kisumu County tuk. Kaka Chief Security Baghdad, jal mabende koro dwaneno chairman kata nyalo timo dwaro neno any member of the SACCO leadership. Protocol and man. SACCO ma wantiyo mar Kikotosa. SACCO ni no biro ga good faith. Samoro gi pane nitere bureaucracy moro ma kadwa ng'ato dwaneno jakom to intie. And in fact, SACCO mar Kikotosa, I am the chairman. And I can confirm to the nation, I am the chairman mar Kikotosa. Everything nitie ewi mesa. Onge gimo kan under carpet. Kaka wuono gidwa timo auditing ne Kikotosa, the cooperative department, what they miyogi, everything, the books of account, everything, what they miyogi, gitim auditing. Kage yudo ni nitie gik moko molale iye kanyo, we will be responsible. Na winjo kamoro wacho ni wa mire tuk achiel. Tuk anan gareyo. Tuk mokwongo anyiewo gi bura. Kata mana sani achulo 25,000 every month. Debe na nyiewe kaka giwache na dong de okachul loan. I'm still paying the loan. Ma in 8.9 million onge gimomi. Chairman nodagi ni nyaka je tuk timango benefit. Nodagi motamore ni bana umo iye piny ni nyaka je tuk benefit. Tuk ochiko gin pesa di. Nyaka gisani inonge gima iyude pesa. Pok omiyowa, pod wadwaro kan chieng' moro kwayudo moro to miwa. Kech macha to osedhi. Gima jogi goni koko 8.9 no is long gone. Kech osetimo gik mineno. Koro gigole pach gi oko. Kata Chief Security ok yude. Gigole pach. An nayudo mana rito go pesa. Mana yudo mar service. Mana timo go service no miya machulo joga. And they can confirm ni namiyogi. Erokamano Baghdad, erokamano wadhi kawo kendo wadong' gi ji ariyo to watieko chenro ni korongo jwang'. Olit mirka wan gi David Achola wacho ni ahero chunyo nagi di mana mbele bro sivi mi oganda luo yudo thuolo mar golo pachgi kaka winjoro. Erokamano David Achola, erokamano meduru keto mana chunyo nagi TV kandi wan kandi kendo achiel kuom jotelo mag SACCO. Erokamano jatelo ako thuolo makende mar waki. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Stephen Omuga. Ana jako chiama kana manyaka Professor Omuga. Anyako ng'ama riek ano kada miriambo. Anabro wuoye Muga in a department man. Abro wuoye wi association. Ane welfare secretary mar association. Bas. No jintine team election ane ng'ama no chung e departments gi te manodhi an post. Kada potiek chak go kura an asedhi nikech ng'ano chung kada onge. Ine chairman mar welfare. Ani secretary mar welfare. Secretary mar welfare. Yes. Chairman welfare onge. Chairman welfare David Sadia amugo simu kanyo no. Pogo le nyaka sani. Tawijo kidwaro election mbele ka. Adhi chung koro aka chairman mar welfare. Kendo wan joto tam. Nyakoro kiri nyaka doge tam mar ariyo age dwaro. Ok to tamoro cha be wanyalo beti. To Muga apa ne gik matimore gi kech une manu chung ne welfare. Kara une mukoso ne group. Winj gima members dwaro mundu kel ne chairman. Steve, anong'eya from Nyakwere, nyaka Kombewa, nyaka Wasi, nyaka Chowetgate. Tu, an be banyalo na chung ne joma basis mang'eny, ke jogi nitie joma chung ne routes, to en abusa route no kende. Ta na chung ne basis mag town taxi, tuk matingo town taxi ni e boya te, basis madhi adegi wi. Tabu no chako beti chieng' mane jogi kulo pass law moro ni ka ng'amok ti tiriembo. Seche go ne dwaro kori ne dwaro office. Ka ng'amok ti tiriembo, ukti nade yo man. Ka jatelo moro zembe ka tichne office no yiere tigolo. Bod joma go wigi. Nelson gi niem no chako kelo gigi. Ka Nelson dwaro office mar coordinator no. Gimne kelo gigi kisuski. Ne giken gima giseria ma gikalo ni. Bro ng'ado gin gibende giwegi. Iwinjo. Association no chakre maber ndi. Kiro ka ne chakre ana uke base ma former chairman. Frederick Aol. Mane we koro kanya kiro donjo.
kuma jogo betino ging'e maber na adier makende kiwacho adier mar Nyasaye nyakoro kiri osegolo tuktuk mabor bomiyo tuktuk sani iluongo ni tuktuk kendo tuktuk sani oluor e town kaka nyaka Kenya mangima. Nelson Oumo dedo ok nyalo wacho ni interim chairman. How awinjo ka ng'ato wacho ka ni oduon nyakor kiri oluongo election chairman to wacho ni nyakor kiri former. Koro eda ka former chairman duongo election. Iwinjo. Leaders gi gin na jomoko matka ok gichop kata par kende man gisida gi nyakor. Ang'o mano ketho u? Gima no ketho jogi dong en gin jok giti to kose duol gi office to gidwa ti. Mok ni pesa ne mokelo shida. Ka pesa makelo shida to jogo jokuo number 1. Empowerment mokuongo. Evans Odieng keling 30,000. Marwa pod alinga to wantie oleso aling ti. Ng'ama se badhe onge. Alan Obiero 30,000. Obiero mang'ato wacho ni Steve former treasurer mang'ato wacho ka no ko wacho fuliza ni. To gini owach ka vin man ginitiere Lutheran ji obet penyo dar financial report mar chulo pes ni kana miwinji penyo 20,000 mono kauni. Makano sari me jok tano bedo interim treasurer mar association kapod onge association kapod jonyalenda pod odhi manyo treasurer mondo replace go Obiero ose lokre fuliza. Iwinjo mochok pesa 12,000 mwabiro bochulo Amos KCT gi Jakom nyakwaro Kiri. Erokamano kaka ja welfare ere gima itimo mar neno ni sako ne bedo motegno joumo serengo ko bedo kamoro achiel. Be mano nyalore? Steve jogi joma wigi richo. Giwe wuondo members mondo owuoge e sako ni. Ok inyal golo members mantie pesa ni dik mapodu manye pesa makata gibe pod gini gowi. Steve kanye Steve dongori ne 30,000 balance. Gima giluongo ji no dhi yen Nyanza sako ni kata certificate onge. Nyocha ndala an kitabu moko mathin. Apani biro bwaro mo kodi for the first time kaje YMCA gi gubjir jo pikipiki cha. Do ine nakanya kwa gwa pira kanyo matek kabisa. Ji no kuongo ko luonga gi kuongo luonga mokuongo. Ne gidon gigola gingen ka gigola nyakoro kiri nyakoro rumo. To mok nyal rumo. Giluonga gweche mamit bag chon wadhi amiye jo gite mondo bed pinya winji gie. Wadonjo Victoria Pools no kendo bura biro ka. No mat soda Alpapaga Beach no chielo 30. Nyaka Nelson Jacob no sling prabiro ka bich miji oyudwa nyaka miye prabiro ka bich mupok bada penyo bara to utimango ugolo yek mantie pesa to ka ndogi time jinga nyakoro ki nango waduogi chien koro gimo kelo ketho ko jogi bang empowerment 8.9 million owuok jogi nginane an ga iti nyakoro Kiri oluonga Nelson Evans Orinde go jogo te nikech ka gini ne chakore kata start na association ok nyatimo empowerment inyatim sako ne an amongst the fogi koro wigi will ne 15 ne gin 4 mono wuotho go jogi nyaka mora koro jogo ne luonga nango min jogi wichien to gimide tuktuk to empowerment sa team iwinjo kuma kutuo chakre ituwa gi jogi saka tutu achiel kila ng'ato jogi nigi simbe madongo kila ng'ato to indi noko ang'o miyo mondo kora bi mondo kora na nyisi ese ni bwana an luonga ne Stino Odhiambo Muga an adiere mahero joga pono cham pesa jo piny to piny bolawre korgi pesa ka nyogol oteri account pogol kata golo bingen jogo sembe tuk Steve yin makor ng'e jogo koro gimitim wabede meeting yo office bo aloro dot ola kacha Nelson Odedo Steven Obiero Evans Orinde Mboya onge Alba Pambo ne onge kech ne gin giwegi ne gine Alba Pambo no participate e gine empowerment no Yegribo ji mang'eny kata bedi ne giriemba nyaka Steve Obiero no ntabre biya pesa mne miyo ji mar 6,000 Nelson ne chulo na miyo chako wacho no kono chulo pesa 6,000 ne miyo ji to kickback no Nelson Odede ne chulo pesa no Steve Obiero Nelson no wacho ne en mana 2,000 alfa uchiel ne igolo 3,000 to ana kuna gol kichana dala by then on wanka na jawda matino to ko ne andala chema snows koro ne onge matin bok na golo pesa no but chama no wajen Steve nyaka mi pesa nikech is being part and parcel kimi jal 3,000 maji od golo do kon temeno 3,000 Steve nyaka no 3,000 kecho ngolo 6,000 no me yasling 3,000 Masti Obiero no chulo pesa gi Nelson erokamano chiki ada biro ni chiengno ka jo uselo rwai office gi wacho nan maber ni gidwan mondo presses Jakom mondo miyo 1 million kata 1.2 million mondo wapogre ang mangas to wan iwinjo nikech gin ji ang'wen gisekawo tuktuk achiel nupoguru adiadi onge pesa ne timo empowerment ok ne pogne kila ng'ato in gi tuktuk an aonge tuktuk
ekede mia jabich mi jo wacho ni tuktuk abich moko biro ka achiel mara na achiel kuom madhi chulo deposit baba chulo deposit mondo an bang tuktuk ok miya go no benefit a bunch mabiro ni yes aserito joko no nya rito omiyo ne gino gidhi adier makende to election odare kata na kiny kech Nelson ok nya yombo ng'ato chamo pesa wa Dulek sak Dulek CBO Nelson chame pesa wa gestibo biero Albert Pambo wadongi gupesi manyien be gichamo wadongi ng'ata achiel kaka to bende watieko chenro ne wadhi to gi chairman wan ka ndege erokamano maduong' ahinya iwacho ni nong'eyi kendo iwacho adier jopiny owinji makare wan giluongo ni wan ka giluongo ni Nyanaya MC Orindo wacho ni Michael Mboya obed a leader maber awache kudanganya watu mbele ya media otimo the opposite of gik ma owacho nyis Baghdad no ni ng'ama oluore onge but akia ni owuoyo kaka chairman mar sako kose kaka ng'a owe riambo kanyo gipogo pes jopiny mar empowerment to ok gibiyie mbele kanyo mbele TV kanyo. Karibu sana machiegni. Asante sana Steve. Machiegni ma kamera mari yangre japiny na nyingi kachiel koda migapi. Asante sana. An amoso jonagi duto kod jotuktuk mangima Kisumu County. Ginyinga giluonga ni Boniface Otieno Odongo. An wuod Karachuonyo. Kamoro ni Karabondi Apida. Kichopo kamoro ni Ochoto Dong. Mano rangaya kabisa. E Kisumu ka an kaka joala kendo an kaka achiel kuom jotuktuk. E position mara e tuktuk ka mokwongo an root leader mar Kibuye Nyamasaria Aero route. Nyasaye no chako miya lemo moro machielo through appointment manyocho tim kod jatenda Michael Mboya kendo an gisani ane assistant chairman Kisumu County Tuktuk Association. Achopo ka mondo mi atwago kod oganda to adwani mondo atwago kod oganda mar Tuktuk Association ok adwa wuoye sako nikech jotenda osewuoye sako kendo gisewacho achiel ariyo adek monego bedni ne giheya ne jopiny. An dawuo mane association mar Tuktuk nikech association ema advocate ne drivers at large. Under Tuktuk fraternity nitiere achiel ariyo adek mabeyo kata maricho mosebetie. Eduondo nagi ka jo Tuktuk ma Kisumu winja ni ok osebedo marach kendo ok osebedo maber bende ahinya. To wan dhano nyaka walosi. Gima rach iloso to keto bedo maber. Gima ber imedo tidhi engas machielo. Kisumu County Tuktuk Association en gima osebedo gi ubaga kata kiwinjo kaka jotelo osebedo ka wuoyo mancho donjo ka kendo makoro wuoyo gi sani. Ubaga bedo nikech self interest e office mar association. Ng'ato ka ng'ato dwaro mare, ng'ato ka ng'ato dwaro supremacy. Tok gidwar advocate ne drivers ma Kisumu County Association. Ka ina leader mar association e Kisumu County under Tuktuk fraternity, kamoro amora ma intiere, you have to know how to advocate ne drivers magi. Awinjo ni pesa oselal kendo jatenda ma former chief security miluongo ni Jafeth Atudo, mano en jatenda kendo en one of members mara. Awinjo ko yuago weche moko mag pesa manolal ma en ayude e sector. To daher mar puonjruok kata daher mar wacho negi ni gima rach manobedie igni moko 10 mosekalo. Onego beni wabedo piny kaka jotelo kendo onego wabed piny kaka jotuktuk mondo walosie. Wachogi kata baruok wach kata yanyruok ok bi loso nikech wabro mana hinyo jopiny. Mondo kik wahiny jopiny, naneno ka jakom noluongo board meeting kendo noluongo base leaders te ma Nyamasaria KCC
ma Kibuye, kamoro amora nyaka Hero, nyaka Wasi, nyaka Katito. Akwayo jatenda ni step manokaono odhi godo mbele mondo luong gi miluongo ni board meeting, root leaders, base leaders mondo mi ochopi mondo wawuo e gik maricho mosebedo mondo bed gi makare. Kamano Mr. Steve. Erokamano maduong' ahinya, erokamano. In ema nawinjo ka jal mawacho ni osieme gi luth. Wach mar osiem gi luth, Mr. Steve, en gima ok waluoro mar wacho ni osiemwa gi luth. An ng'ama nosiem kod luth. Appointment to timni to nyaka wachni weche duto. Kata king'iyo e Kenya ka e politics nitiere leaders miyiero MCS, MPs, governors, women rep, senators. But at the end of the day ibro yudo ka nitiere appointments manyaka tim. Ma pok ibudho ka? Iluongo ni ministers. Pok ibudho lemo ne? Yes, pok abudhe lemo mar assistant chairman Kisumu County. Ma dwe mari mokwongo? No, I'm now, koro an 3 months old in this office. Yes. Pesa cha kumuli. Yes, mane momiyo ne okadani mondo miya wuoye sako, adwa ni mondo wuoye association. Erokamano jakom. Yes. Med tayo association maber kabisa, winjo kaka jiwo oganda mondo mi obed gi moro achiel. Erokamano, wadhi tieko gi chairman, odhi miyo wakacha wach ni mogik, kaeto bende wadhi kawo sim achiel to walura chenro ne koro mgej wang' wasebedo ka ndie mang'eny, tich bende koro ng'eny ka ndie Tuk Association Sacco. Watimo kamany koro mgej wang' nikech nwaneno ka bende oganda ne gi weche mathoth ma emomiyo nok wadwa ng'ado chenro ni mondo miyo owinj ni to Sacco dhi nade, ka pod ni nitiere chenro moro amora to nwanya dhi nade. Koro mgej wang' mondo michuno na gi TV okawo thuolo machalo koda kama mondo mi wabe wakony kapo ni nitiere yot moro manyalo betie mondo bedi mondo mi oganda owuoth kamoro achiel, nikech ka ji wuotho kamoro achiel to kelo dongruok. Ma emomiyo wakelo yawuot luo, ponono ni pogruok mar paro nitiere, pogruok mar paro be makelo dongruok, to kukelo yono maber to ji wuotho kamoro achiel. Adwa kawo thuolo makende mondo miyo an ka gi akawo sim achiel kaeto dhi tieko kapod wa kawo sim achiel. Hello, Chuny Onagi TV. Erokamano ma Jafeth Obong'a Tudo kendo chako duogo. Okay. Winjo kaka wuoyo to dawach ni Okiri obedna maber, former chairman medo Okiri mondo obedna maber, kaluwore ni weche mowacho weche mag miriambo. Kama wacho pesa maka chok ne wacho mondo mi alan ne chok pesa to ne kelo ne. Ano mane midisa mondo mi ritan odugoni tuk. Koro miyo ko wacho ni alan ma choko pesa obed jajieri kendo bed ng'ama jara tiro. Yiri budho moloyo miriambo. Rapur mowacho ni video masani jakom mano chamo pesa. Ni mano ni nyaka choki bugi. Kuro yamo gilga gili. Kuro mo se chokatana uko ni taradrenga kwa papaga bish bobe kona. Manya sabani ni grupo man papaga bish. Manya lokelo difference marwa mumiyo no kiulungu Baghdad. Manya lo yene yesa. Bolo biyo ka poch mara. To Baghdad no si mugilo oklo yera no yera. So ando pogo nge barua manya so no se golo fees ano apora chief security mar Kisumu Tuk Association. Grupo maiti man papaga bish magwa pito mingi kwa nyalo tulo kitenja kuo okuwa nja ka officials mwari mido kualo Erokamano hapa ni kuro wanyalo loro gi kanyo. Members magi gi chulo gi gin gi allowance ma samoro miyo gi ma ka in ng'ato ni office, allowance moro nitiere kose gin gi monthly moro ma giyudo kaka jogo morito fees? Steve, ng'ama ichulo pesa kata achiel onge. Leadership ma tuk en kujitolea. Kigolori gi chunyi dwa tiyo tijitolea. Kata bi example sani jogo West Time nigi biro ka, ng'ama dhi chulo gi onge. Jatuktuk yoni timi gone simu nwadhi kama toko bi jatuktuk dwaro gima ni ready. Then ng'ato nonyisa ni kikawo nyiego gi dhiere riwo kamoro achiel idhi confuse daktari, okia gima tuoyi, idhi po kidhi nono. Koro iwinjo kaka Jafeth owuoyo, dwokna Jafeth kaeto wach mogik kaeto walor. Jafeth nigi problem machande. Mokwongo Jafeth en wuod Kisumo.
Onego ng'i ni an abiro Kisumo kaendi akelo negi tich. Ng'iewo tuk amiyo gi tich gitiyo. Onego bed nomiya respect mokwongo ka investor kendo chako miya respect kaka jatende mokwongo. Nyiego ka ji wacho adier, Japheth gi Steve Muga mobedo kane. Namiyo gi stall Uhuru Market, an kayudo gimoro apogo ne ji. To jarateng' gimimiyo kowacho adier. Kane Bovins pogo ji Uhuru Market, nomiwa space kanyo ka jo tuk. Nakawo Jojo Biero, Japheth Atudo gi Steve Muga man kar kane. Mondo gikaw stall achiel giriwre. Ing'eni ne gikaw stall ni magiuso, ma Jojo Biero noluoko Japheth Atudo to luoko Steve Muga ni. Koro tok jogi luokore pesa ni 250,000, Japheth luonga ni mondo abi, mondo aket mediation e kindegi. To sama nan gi stonde kakawo gi ni ura kawo giga kuonga maki mondo mwabed piny kwa pogre to ne nuwi. Kakawa miyo gi uso gi luokore pesa, ata ayalo motamore ma Jojo Dari ni Nyalenda odhi sani en Kisumu gi Rateng' odak Kisumu kucho chonde. Dang' atim yango. Aonge go. Mogik ne Japheth, ng'ama jakuo. Kata mana media ok nyal yale. Jakuo idonjo ne ka polis. Titere court. Tiyalo. To do ng'ado evidence wuok ni ng'ano nokwalo makama. Jatuk onge pesa machoko madang' ikwal kuome. Gigo mana koko e gima adier makende kama gibete. Kaka iwinjo jogo wache ni. And I'm very sorry. Anyalo ywak on behalf of jogi endi. Still ing'eni $8.9 dine wakawo mwacham kuma ne jogi tero wang'e achiel. Nikech number one nogi participate. Aringo yor Nairobi ka janeko. Nogi participate. To bing nyo ka jogi ywak adier. Bagdad oluor nyisi gimoro. Bagdad savo loan ir private, ng'at machiwo loan private. Ginyalo dhi timo nono gi ng'ano. Giyud ni tuk Bagdad moro yengo sane no deposit pesa di. To chule pesa di per day. Natamo jogi inde pesa. Ni bwana we japiny okwongo winjo much pesa ni ndi mokwongo. Mondo eka toke wabiro neno na ID officials mano wuotho ni tok ka gino sadhi ma tuk go chulo rete maber. Eka do wane wabed piny e tebo. Jogo bedo patient gi yie rito 2 years ka tuk achiel itiek chul. Eka jo bed piny e tebo. Eka da duok ne giero kamano. Ang'o me natimo ma? These are the people ma yudo ka nigi lwetgi. Ok gibiro leadership ni nono. Amba biro kan gi lweta. Anyisi na e kinyosi adonjo gi tuk. Ok abiro kwayo ng'ato tuk ni mondo ariembi. Achako gi mara. Tuk mariembo pa data kano to 100. Ipani en pesa di nyaka sani. To pod oringo nyaka wuono. Only that tuk osamiya more than 6 million. Ang'ama wiyo ok rach mondo mi atim gige gi pesa na machoko. Elvis nigi tuk 2. Jared Ojenge mineno nendo gi ng'eye. Jared nigi tuk 6. Maurice Ojango nigi tuk bende 2. Boniface ero nigi mar ochunge laro kanyendo sani. Jok miwinjo wuoyo go te nyaka Japheth Atudo yot. Gin nono. Boyfriend. A leader ok nyal bedo a leader man nono. Mono number 1. Gin ejema dhi chamo pesa japiny. An achamo pesa na. Like sani achoko pesa ga in a day ang'e gima arwako. Business ang'eyo. Ang'e timo savings. King'iyo areno ka wuotho ka kingo. Akingo e yor menyo. Amenyo. Ng'ama bedo jatelo onge gimoro ondike gi ng'at machielo. Erokamano nikech sa adha kawo thuolo makende mondo miyo agwero kamano ne janeno mar Chuny Onagi TV kuom kete mana e Chuny Onagi TV chakre no wachaki. Ano kan wachako gi oganda moka pod gi kete mana e Chuny Onagi TV. Erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari mar kete kendo mar winjo twak chakre no wachaki chakre sa 4 nyaka koro no soromo kacha sa 7 seche adek yot kiwe tiji mondo mi yud ni to ang'o matimore. Erokamano kendo ne jotuk te ma bende nokawo thuolo margi makende mar go sime studio kendo mar dwaro ng'eyo ni to ang'o manatimore kandi. Erokamano kendo ne leadership mar tuk motelne kaachiel kod Mboya ma bende nisdo kandi mar chopo kendo maneno ne gi twak gi japiny e yono makare. Erokamano maduong' ahinya kendo med chopo pono nitiere gino ma bende samoro dwano kal kata ochop ne japiny wakawo thuolo makende mar miyo. Erokamano kendo ne japicha mara ma isdo kandi iluongo ni Felix Omondi ma bende to matek kendo maneno ni picha ne odere maber kabisa. Erokamano kendo ne Medusa mar chenro ni motimo matek maneno ni yudo gini mayo makare, sound ni makare, picha ni makare. Iluongo ni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofunyo Jerusalem dala maler. Kapok watieko tadhi miyo kacha kendo jakom mar tuk Elvis jakom mar tuk Mboya mondo miwane to koro what next wadhi kanye ma kamera mari koro alore ilore mokwongo anyiso jatuk ni mondo wabed abeda gi horuok. Telo mar Mboya ni ber kabisa kendo odhi teri Singapore direct makumi bare onge jopiny osechako nene. Mar ariyo waaye nyiego
Mar adek, members ni kodwa. Maduong' mogik moloyo kabisa, an ga bit moro ni ng'ama okonyo kawe. Kata wadhi mwalwar e lo kode to kabi weye. Ineno gimilaro sani minene laro ni. En Boya Koth ema nomiyo wayude gi Profesa Tom Odhiambo Jianda. Adakawo thuolo makende ni lek ma pod gin godo kodwa maber ni jatuk sekta gimed keep on ka giluongowa to wawuo to wadhi mbele. Ne member ma en jatuk owe chiko ite ne jotelo magore. Kech sama wagore to members ema hinyore. Members, take your stand mondo defend your leaders. Time is coming. And my time now, mondo mi ati, time mar ng'at machielo biro. Mogik kabisa, sani ber kaka Steve. Kakinyo yieri kom mar Mboya nitiere kaniendi, within 3 months isabedo marach. Jatelo koyiene wilo nanga. Mano gima ayudo gi jangwachwa niendi. Ni kigaga nanga pas maber, winjo ka ng'ato Steve onyisi ni nan gi simu maduong'. Simu ni ok duong', simu ni en 30,000. Tanyisi ni asekano almost 6 million gi tuk achiel. Simu mathaidha nyata mang'iewo. Jangware Canada kod mabati to naberne. Kanya ting'ore adhi ot mathis michulo 15,000. Ni Mboya chamowa. Natimo gini tok muda. To wacho ni koro sani en sana mondo mi atimo nade. I enjoy pesa na mar timo nade maloso. King'i an mawuoyo kodi na savo loan gi jomogo. Miwinja goyogo. An gi loan gi masavo. Asavo loan ka watu atieko. Sani an gi mar jomogo. Nang'o? An focus ahead. Kwa jowa ni ka ginyal biro kawo loan gi Kotosa. To gitim savings e banks. Gitim saving kamora mora. Mondo giyud assets gi mag tich. Iwe bedo ng'at ma in gi paro mindiki. Family wa gi grow. Like Nelson is a good friend of mine. Kendo ng'ama somo kabisa. But odhi bedo misled. Omedo misled nade. Jok mino wuotho godo go. Steve Obiero nigi gache. Evans Orinde nigi gache. Gin jok modong'. Albert Pambo nigi tuk-tuge. En ing'eno onge tuk-tuge ready. Kata chiel. Mondo Vumilia obed mos. Chuki motimore kaka kabisa en asset. Nelson oduoge table. Otim savings. Oyud loan. Okaw tuk-tuk. To kokodwar ma. Ne gichako Nyanza Sacco. Gimbe giwuok piny. Gi Nelson koduogo. Jatelo ok ng'ama kon. Anybody moduogo moyie ni mondo jodhi mbele, wadhi tiyo together. An aonge boundaries bo kamaga wach. Kata sani nyo wawuoyo kata king'iyo WhatsApp, wamosore waromo wanyiero. Kendo luonga ni senior. Kobiro e mede, wachalo josiasa. Koro kik ukaw gik muwinjo kwa wacho kagi ni ka ikete pachi. Wang' ni kwa madho soda godhiambo gi Nelson. Wadhi romo kata Dubai godhiambo metho. In misa kaw gini kete pachi dhi keto kanye. Focus on your life. Ting' ngimani malo kiin mondo idhi mbele. Mogik enona gi TV kuom thuolo momiyowa. Agoyo erokamano, ok ne an kenda, uluongo joma moko. Moso e sekta giendi, uluongwa mondo winj pa japiny. Gima winjo kaka wuono ni, awinjo kaka jok mago ofisa nitie. Gimeda experience moro. Ang'eyo gima kora dhi timo, mondo mwatimo na dwaduogi. Paro mane Victor kelo wall mar drivers. Drivers ondiko kama ber kabisa, madwa thuolo dwa somo nigi. Ni mondo mi jok mowuok mawinjo ni gidenyo giendi, jogi odenyo. Gibi wapuonj gimiluongo ni savings. Ok anyal miyi, tapuonji ni Steve, kana par chama bich. Mano gibi mondo watim nade, wakonyre kodgi. Koro an arwako gi te, warwak ji te. Ne sectors mar matatu, tuk-tuk, boda and chirni te. Kila mtu owuothe lainde. Sekta mar tuk-tuk oring kaka dhino, boda odhi kaka dhino, jamatatu dhi kaka dhino. Kik wawuog ni wadonje sekta machielo, mok mari. Los mari. Weja tuk-tuk mondo los sekta ne keno wuon. Erokamano. Erokamano. Boya Koth gi Ojienda gin jotutam gipako sirikal. Unun kanye? An ane tutam kendo ndani kabisa. Gimomiyo ane tutam chalo kama. Tutam omiyo Boya Koth ochiegni gi sirikal kok tuk-tuk sekta kende. To ne mine, yudhe, ng'ata winjo ber mar leadership mar President William Ruto. Nang'o? Kech Boya Koth en osiep Dr. Raymond Omolo. Boya Koth en osiep William Ruto. Kokwayo gimoro to yudo to biro miyo yudhe. Adami history mathino miane tutam ndani. Ane mane Boya Koth noyiera kadhi Blackberry kane ji dhi e grade 10. No oora ma wuoyo gi wuon Blackberry nyiso ni mondo dhano 250, nyithindo 250 odhi Blackberry okawo uniform e bill mare kotudore gi national government. Nyithindo go nodhi. Boy nomiyo ji uniform chakre wuoche nyaka kila kitu, nyaka tracksuit gimoro amora, nyaka sanduku, nyaka wuoche, nyaka fare mane to nyathine school. Mano en ber tutam momiyo ane tutam ndani. Ang'eyo mine makata nyoro wan gi nyako moro tiyo Yellow Line kaendi.
boyo a register ne line mar M-Pesa. Nikech kama utiyo opango geche madhi Busia. To in kama oyudo thin to en single mother. Oketa ma register ne line mar M-Pesa, then iketo ne gimoro mathin. Boy tudore gi sirikal malo timo nade to chopo iye ka. Professor Tom Ojienda en ng'at ma bende chiegni gi sirikal. Iyudo ka chiegni gi sirikal miyo wayudo matunda maber. Omiyo nawacho ni wan kata kwayo nagi. Wabed ure totam nikech waseneno ber sirikal. Nyocha ok wang'eye, lakini sani wang'eye. Kama rach nitiere, waluongre tu walosi. Supremacy mar self-interest, kik wakaw waket nyaka totam waniendi. En wamake kwa dhi nendo, moso youths ma Kisumu, without fear. We wabed e tok Boy Akoth. Gimomiyo wabed e tok Boy Akoth, adwa nyisi machalo kama. Boy komi siling 1,000 nokelni, to biro kele te. Then akia samoro nyadoko odhi okwamare kien. Lakini monyise ni tene Mboya cha, to kele. Mano minyo ka dagi nyaka wuono ni Boy noko kwaya pesa empowerment. Noko kwaya. Koro kata nodhi okwa sirikal bang'e, an mano katimo nade? Ok ang'eyo. Koro mano umeda ni youth story or behind Boy Akoth, nikech komiye to kelo te. Boy Akoth en johala, en ouso ring'o e bucha. To chuny ler ma en godo. Miya neno ka Boy otimo nade? Ong'at maber, wapak tok Boy Akoth. Ojiende capacity mare mar senator, embo ng'ama ber, understand japiny. Mana gi penjo achiel kaeto watieko. Eno kipako Boy ka ndiye maber kabisa. Ne jogo mabende samoro temo miye ne gi weche mabende osetimore achiel ari adek. Inyalo wacho nang'o? Joma temo miyo no Boy en magima pod nanyisi ni en nyiego to gi chandruok. Gineno ni Boy yudo pesa mang'eny e sirikal. Ndiyo Boy sirikal miyo pesa mondo olok godo ngimawa. Koro en sigu. Nyiego moro ni Boy ni endi odhi maber, Boy ni chamo kiang'o, waweuru gigo endo, wawere godo. Kech all along adwa nyisi story mar Boy wuod Akoth. An adonjo Kisumo kendi 2015, apane kanego 2007 kanego kura mar 2007 oyuda Kisumo ka. Boy pok nopako sirikal, pok nopako position nyaka nene. Boy ne en ga ja sirikal. Kata sama ne wang'o Land Rover kaka wan stage na antiere ko wang' Land Rover mo wang' buchi ni te. Nang'o ndalo Uhuru gi ndalo Boy nosetiyo ne sirikal all along. Omiyo ji neno ni sirikal kare koro ber. Bedo Boy e sirikal, tiyo gi sirikal, gineno kaka Boy no ngimane dhi, kaka Boy no loko ngima ji. Onyalo luongo youth to omiyo gire mathis moseyudo to dhi godo mbele. Koro akwayo joma samoro miyo Boy Akoth gi weche moko mopogore, like ni Boy Akoth en agund, kia Boy Akoth en ang'o. Waweru gi gigo endo. To Boy ochungi youth. King'iyo gimiluongo ni Mbogi nendo, Mbogi en rawera, to en nyathini kaka Steve. Sani in ka ikia gimotimo. Ng'ama romo kode en osiepne ma bende Mbogi wadgi no. To iyudo ka Mbogi ne en osiep Boy Akoth. To Boy odhi onyiso Boy ni Boy, ng'ane cha en kama, aneno dhi kela nyathino ka. Omera, adwa ni watim mage. King'iyo sani stage ya chande, Boy ondiko nyithindo kande tich. Steve adier makende wacho adier. Insecurity ma Kisumo dok piny. Moso over Christmas. No ujo kana thin. Opogore. Optimore mana nang'o. Boy okawo yudhe omiyo ji tich. Wan gi kawash madabal ma Boy yawo ne ji. Wan gi tuktuk momiyo mane kwano ni kia Yeso Molo nogolo gendo. Ondiko ji. Koro gini en gima ber. To tam. Wan e ndani. Nyaka akia ni machato ng'awa. Kio nyalo bedo fourth term bobedi. An gi Steve Biko, erokamano maduong' ahinya. Kokamano nyakoro Mgajwanga kawo thuolo makende mago erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo kamane tae chenro ni. An Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One. Ngerowa ma kawuono ne en ni Otenga chamo gi uhi. Uritu masani. Ma en duond Onagi.